Tiere okinyi makawuono ma en chieng' tarik 18 dwe mar auchiel higa mar 2024. Kamoro amora ma intiere okinyi makawuono ichiw nade? Bore Nairobi kae wachiw makare kendo machiegni e chenro mar piny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Ne korom ga jonka kamoro amora mintiere geno mara ni bedo kod nyasi mar Idul Adha yo makare odiochieng' manyoro. Achopo ka mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Onga. Sharon ichiw nade okinyi makawuono? Achiw makare. Koso nyasi no nok luong ni Idul Adha. Iluonge ni akeni Idul Adha. Kata kamano ang'eni oganda jo Salam nyalo bedo ni luonge yo mopogore kaluwore kod dhok ma githoro tiyo godo ahinya ka gintiere muskiti kacha. Kata kamano weekend mari holiday mari obedo nade? Holiday mari obedo maber. Nwantiere ka tich chieng' ngeso. Gima oganda kiaga samoro ni ka waonge e wang' jowi chenro mar piny gi mano mar mbaka oromo. Bende wantiere desk. Donge kana una kako wakelo negi weche manyien. Samoro desk no bendo kinyal ng'eni nango wafuambo wakelo negi weche manyien mano ma bende gineno chakre migago hagich welo go imore. Geno mara ni mari no dhi makare. Mara no dhi makare ahinya wagone Nyasaye erokamano. Kata kamano odiochieng' makawuono wantiere kae mar kelo chenro mar piny. Gik mopogore opogore Sharon odiochieng' makawuono biro bedo katimore. Odiochieng' makawuono wenge duto nitiere od bura mamalo. E kinde ma jo od bura biro bedo katwaka kendo biro bedo kagoyo mbulu ewi paro mar chik omenda mano mar higa mar 2024. Jotelo mopogore opogore obed jotend kanise, jotelo e sectors mopogore opogore nyaka mago mantiere skunde osebedo ka kwedo moko kuom fuondi mantiere financial bill. Kata kamano penjo ni jo od bura biro bedo kakalo kata oyo. Mane penjo maduong' ka bende nitiere moko kuom jo od bura ma bende osebedo karamna ka wache lela ni finance bill karamna paro mar chik mar omenda gibiro bedo ka gikadho. Sigana moko osebedo karamna kwa kelo Hutino Manyoro bende Wenga bende nokelo moko ni winjo kanyo ka jotelo moko bende siro paro makama. Kata kamano kawuono ko biro bedo kwa ng'iyo matuo gi manumu. Ponono ni biro bedo kikadhe kata oyo. Nanno rombe mamoko ma bende nitiere moko kuom riwruoge machalo time nyimo od bura mano mar nyiso jo od bura mar mondo mi kik gikadh paro mar chik makama. Penjo ni bende gibiro winjo. Aya, mane wach ma bende wabiro bedo kwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono ka bende nitiere grube ma wacho ni gibiro bedo ka gibago kata gibago ng'anyo mamuol ka gidhi achiel kachiel nyaka oko mar od bura. Wabo bedo yo machalo nang'o? Wabo bedo kwa neno ka bo bedo rakruok manyalo bedo kaka wasebedo kwa neno e kinde ma ji ng'anyo kose oyo. Kata kamano sani koro jo od bura bende jo piny menyo. Gibiro luwo dwach sirikal kose dwach jo piny mano yierogi. Kata kamano ang'eni chenro marwa igilacho okinyi makawuono Sharon bang' mae ibiro bedo kikelo weche manyien. Nonro mar gazeti okinyi makawuono aneno ka Daily Nation omenyo kaka wenge duto sani koro ng'iyo od bura kata jo od bura kotudore kod usuru manyien ma paro mar chik mar omenda chano kete pacho kae. The Standard to koro aneno ka omenyo ywaka mano mag wanyalo wacho ni mine magin chiliel e pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ni kaluwore ni bunde nitiere ga lwet joma ok ni kare mane mosebedo ka kelo thoe mopogore opogore pacho kae. Ka mano mayando timore en tho mano mar jang'ad bura kata magistrate Monica Kivuti mano timore e doho ma Makadara Bore Nairobi kae. Gino ma podi jogo mantiere doho podi yuago kaluwore kod lala mar achiel kuom gi. Bang' mano twak mokwongo kinyi makawuono ibo bedo itayo odiochieng' kedo kod dhok mapusore. Nekorom ga juango odiochieng' makawuono kinchin tarik 8 bende aneno kanyo ka en odiochieng' mong'ere kaka International Day of Countering Hate Speech. Omiyo kinyi makawuono nyakorom ga juang' wadhi bedo gi Philip Okundi ma bende en achiel kuom apisas mano ka duol mar NCIC. Bende wang'i anena ni weche motenore kod hate speech gi nikech mago bende ndi weche ma bende osebedo kata mana ka isumo para ahinya nyalo bedo ni ketho niwacho ni lepen gimoro achiel to nyalo kelo ajema. Koro hate speech kata mana paro ma to no wacho nang dholuo e yo maneno maber. Wanyalo wacho ni puso weche manyalo kelo athua ahinya e kit oganda. Wang'eni NCIC kinde mang'eny gisebedo ng'ala manyime mar riwo wi oganda kamoro achiel. Omiyo ng'ato kopuso gimoro manyalo kelo akwedo bede kind dhok achiel kata dhok machielo en gino ma gitamre ga kata gikwedo ga e ng'ala manyime. Mana twak mabu bedo kinyi makawuono chakre saa 1 nyaka gimoro saa 2:30. Bang' mano kawuono en chieng' orako ang'eni nyaka Ramogi Ajwang' rito chenro makamano mar mondo mi
iket dendi obed mogonyore matin. E chenro mar mbako romo wabobedo kwaluonu weche mag finance bill ma odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ipedho kata itwake e nyim od bura mamalo. Michago tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuo kari 36600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Nyakoro ngajwang tudri kode mbui maga mag oganda, mbui mara mar Facebook anyakla kode X idagi nying mar Sharon Ongao. Bed kuro nyaka giko nikech ma Enro Penya. Mokwongo hoithondweche. Kenyans should tighten their belt a little bit. Sani ase communicate ne wajumbe mag Azimio dabal kanyisogi ni mondo onge ng'ata monego wuoge od bura, ji onego bed kanyo, ji ogore i od bura. Rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii. Nyakoro mgajwang dakika na birio tok sa pagari marukinyi kamoro moro mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kamiti marod bura mochung'ne weche mag omenda kod chenro mag piny owacho ochano pedho lipot mar paro mar chik mar omenda ma higani e od bura odiochieng' makawuono mar mondo migitwagie kod jod bura kapok okadhe e dutelo. Kata kamano Walter Nyambaga miyo wachal mar wach motelo ne lipodno odiochieng' makawuono e od bura. So we are here to support. Bank committee mochung'ne weche mag omenda kod chenro mag sirkal tieko ndiko lipot mar paro mar chik Naivasha. Jakom komiti no Kimani Kuria kod Lange geno ni kiny saboro biro pedho lipot mar paro mar chik mar omenda mag geto juogo osuru mwandu mochuno kuom japiny. Lipot ma jo od bura biro twake tich ariyo, tich adek, bang'e tich ang'wen ibiro goyo ombulu mar kale kaka en kata thule oko kod jo od bura. Motelo ne mano, jalegwi kweth mathoth e od bura Silvana Sosoro onyiso chir mar kalo mar chikno to kod jo od bura kod tielo ni sirkal omosemedo omenda mar CDF ne jo od bura duto monyondo nyaka mago mag Azimio. At the end of the day, Kenyans must know that we must get a way to fund our budget. It is sometimes very painful, but it is what it is. Usoro kone kaluwore kod liet ma wuok kuom jopiny. Jo od bura nyalo biro gwetho oko moko kuom thuok paro mar chikno. Makmana ne ok dhi bedo mayot timo mano. In as much as there will be a bit of some adjustments on some tax elements, as proposed by Kenyans, there are sectors that Kenyans will have to tighten their belts. Magetimore ka jo od bura mag Azimio moting'o Mwalimu Peter Orero Makibra, nyawadgi ma Kisii County Doris Ndonya, to koni od bura no dhi dung buro kagi kedo mar nyudo oko paro mar chikne lo tikle. Hizo vipengele ziangaliwe, zitolewe, mwananchi asipige kelele kwa sababu sisi ndio wao ndio our bosses. So if the boss is complaining, you listen to what the boss is saying. Na mwananchi amesema hizi vitu zina affect maisha yao ya kila siku. Mama county wao ukiangalia vizuri tetea anapiga kelele. Omiyo wan kaka ODM kwa kauli moja wawacho ni wan wadhi pingo nikech gigiricho to nikech wasesomogi ok wadhi pinga nono. Wadhi pingo nikech waneno ka gik mokete gi richo. Onge piny mosegerore gi tax kende. Tax chalo ka gimine indo kama tidwa ting'ore gi ndoo. Ok inyal ting'ore with your own weight. Paro ni ane achiel kuom wabunge manyaka ne chakre finance bill osebiro. Anase go no throughout. E kinde no, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino koni en owuon osebedo ng'ala manyime mar biro dino rangach mar dho od bura mar geng'o ne jo od bura manyalo biro wuok oko kendo tielo ni gibiro mana ng'anyo kanyo e od bura ne paro mar chikno ma onge wuok oko. Sani ase communicate ne wajumbe mag Azimio dabal kanyisogi ni mondo onge ng'ata monego wuoge od bura, ji onego bed kanyo,
ji ogore i od burano mondo hakikisha ni ushuru ni ok medne jopiny nikech magi mahinyo jopiny. To ng'ata ng'ata madhi temo wuok e od bura kadwoke i bunge kucho mondo mi ogo kura ogo no, kik ogo kura makalo finance bill nikech finance bill inyo jopiny kabisa. Jod bura biro yudo thuolo mar goyo ombulu mar kalo paro mar chikno chieng' tich ang'wen, to mana ka gisegoyo mbaka mar kale kaka en kata thuolo moko kuom fuoni mag paro mar chikno oko. Madhi wuok oko sa twak e od bura boyudo wa kwa chung' e gate oko ka, boyudo ka waketo nikech abende gini dhi yuda iye kacha, koro dhi yudo ka waketo ji madhi duoko gi e iye koni, koro onge ringo e gini juduoge e od bura ka, kik wawuog bura e od bura ni wawuok ni koro wa walk out, wabido bedo e od bura ka, wagore ure e od bura ka. I will not vote for a bill that introduces an eco levy, a levy that will increase our cost of production, yet our regional neighbors, our neighbors South Africa, Tanzania, they don't have that levy and they are producing some things at lower rates than ours. I will vote no on the day that bill comes. And that's a position we've taken as parties within Azimio. Disciplinary action will certainly be taken on steps that follow when you decline to do as parties' constitutions. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo John kweth mopogore kwa jod bura mondo non matut paro mano mar chik mar omenda ma higane kapo gichwe kokgi. Ka gocho ni paro no biro thungo jopiny gi chulo osuru mang'eny. Jesse Duore Gler mathoth. E seche ma jod bura ikore mar twak ewi lipot mar paro mar chik omenda mar higa mar 2024 odiochieng' makiny, jotend dini josalam mawuok e kaunti ma Uasin Gishu owuok oko yanga mar kwedo paro mar chik omenda no. Kagiloso e boma ma Eldoret e kinde hingo nyasi mar Idul Adha, jotelogo kwayo jod bura ahinya to mag Kenya Kwanza mondo ket tenge pogruok manitiere kindgi kendo gisom matut paro mar chik omenda kapok gikale. Kagiwacho ni kaponi paro mar chik omenda no kal kaka en no maonge lokruok mora mora, to jopiny mathoth biro hinyore. Mbele kuna bill ambayo inangoja ipitishwe na ili hali mgawanyiko kwa chama kimoja kimeonekana. Tunatotaka kukisema tofauti zao waziweke kando, waangalie katika mswada huu ama waangalie katika bili hii linalofaa kupitishwa lipitishwe, lisilofaa liachwe, na wafanye kwa umoja wao pasi kuangalia chama wala kuangalia mirengo hiyo ambayo kwamba imejitokeza katika Kenya Kwanza imegawanyika mara mbili. Hayo yote waweke kando, wamweke Wanjiku mbele na namna gani atafaidika katika bili hii. Kwa machielo, riwruok mar jopuonjre masomo e mbalariany ma Nairobi bende wuok oko mar kwedo paro mar chik omenda, ka gisingo mar wuok oko odiochieng' makiny kendo chokore oko mar od bura mondo gisund jod bura kik kal paro mar chik omenda no. Tunarai wabunge wote na wale viongozi ambao tuliwachagua waupinge mswada ule, na sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi tumeamua kwamba siku ya kesho tutaungamana na tutashirikiana na kukusanyika pale nje ya bunge la kuu la taifa Kenya na kusema kwamba wabunge wasipitishe mswada huu. Jopuonjrego ywak ne paro mar chik omenda no biro medo thungo jopiny gi chulo usuru mathoth, ka gilieko ni jopiny pod ok yud chenro makare e sectors mopogore opogore mag piny owacho kata obedo ni gichulo usuru mathoth. But when it reaches a point where the tax becomes a burden, then the taxation system really does not make sense. We are also saying that for the past 2 years the government has sought to increase taxes, which we do appreciate. It increases our tax base, we have revenue, and this revenue can be used to develop our systems. But our biggest concern is that however much the government collects, this collection does not translate to the ground. The common person cannot really see what the revenue that is being collected is doing. Healthcare is in turmoil. Education sector, everyone is complaining. So really, why do we collect revenue that we cannot account for? Wenge duto sani koro ng'iyo jod bura mar neno ka gibiro puodho paro no kata oyo, kaluwore ni nitiere moko kuom usuru ma oketie paro mar chik mar omenda no ma osebed ka ikwedo. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakorongo jonga podwani weche motenre kod paro mar chik mar omenda eni jo Kenya osnyiso ichwang' magintiere godo ka koro gisingo mar chopo od bura ka ging'anyo duche makawuono ka gikwedo paro mar chik mar omenda. En ng'anyo mochane e boma ma Nairobi e apini mopogore ka moko to dhi nyime e mbui.
Mae omiyo obila ma Nairobi ne obago romo mar chano kaka gibiro rakore gi jong'anyo odiechieng' ma kawuono e boma ma Nairobi. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Jo-Kenya igi owang' kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma higani ma ichwalo e od bura odiechieng' ma kiny ne twak. Jopiny kokalo e mbui nyaka mago maonge mbui osenyiso ichwang' margi. Ng'anyo e mbui osetimore kokalo ahinya e mbui mar X e hashtag mag Occupy Parliament kod Tokea Tuesday. Kamachielo, okinyi ma kawuono jopiny mamoko ne onenore kaka e otese matindo e boma ma Nairobi ka ginyiso jopiny mamoko mondo ochop e od bura kiny. Jakedo ne ratiro mar oganda ma kiny ne bede ng'anyo ma ichano bagi kaunti ma Nairobi. Ilero ni en ang'o ma kiny tero gi ndara. I want Kenyans to know you can protest anywhere. Get a whistle, get a vuvuzela, write your own placard, be anywhere in the city and scream and shout and say no to new taxes. Lazima zakayo shuke. En singo ma joma dhi e ng'anyo ochiwo ni ok gibi bedo gi gige lweny. Koro gikwayo obila mondo mi omigi arita makare. And Kenyans are concerned, will there be violence? There will be no violence unless the police bring violence. But what you have done, we are working with lawyers. We are going to deploy lawyers in every single police station. We have bail money and we have a team on standby. If you get arrested, we'll bail you out. Olero ni kiny, oganda nyalo ng'anyo ka gintiere kamora mora. But protest from anywhere. From Ambassador, all the way to Nation Center, all the way to GPO, all the way to Haile Selassie Avenue, railways. Nairobi tomorrow is our playfield. Unless wafunge Nairobi. Wafunga by Nairobi, tunaenda State House. So tell Bungei, by the way, there's an option. If he thinks you can't go to Parliament to go present our petitions, why not State House? Jopiny mageno ng'anyo oseikore nade ne timbe obila. Bende, gisekono obila paro margi mar ng'anyo. Na tunakuja na t-shirts. Hakuna bunduki, hakuna vita. We are coming unarmed to exercise Article 37 of the Constitution. I sent Kwame a message, he received it, akani blue tick, but alisoma. I went to OCPD Central, delivered a letter, OCS Central delivered a letter, I went to OCS Parliament, they know about us. So as they plant unarmed, that means you don't have any weapon, you don't have a knife, you don't have anything. A placard is not a weapon. So we're asking IG Kome, County Commander Bungei is my friend, all of them. Join me in the streets. We are fighting for you as well. Magi gin weche manochako jumbe mokalo ka jopiny ne onyiso ichwang' magi magintiere godo ka otenore kod budget kod paro mar chik omenda ma higani. Mae ne omiyo rwak moko kuom jood bura e grup mar WhatsApp kendo nembnigi ne oke e mbui. Ng'anyo mochano odiechieng' ma kiny omiyo bende obila mopogore opogore ne oromo odiechieng' ma kawuono mar timo kendo keto ikruok makare motelo ne odiechieng' ma kiny mar ng'anyo. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei, owacho ni ikruok giseketo maber mar neno ni onge ng'ikruok moro amora ma biro bedo e boma ma Nairobi kendo gibiro keto arita makare nyaka alwora mar od bura. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kopogore gi mano, ywaruok e kweth siasa mar Kenya Kwanza mosebedo ka nenore pacho kae. Igeno ni dhi bedo achiel kuom weche midhi wachi e romo mopango odiechieng' ma kawuono kinyi. Eric Owenga nigi lipot e wi romono moluongi e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny William Ruto biro bago romo kod jotelo ma Kenya Kwanza e kar jot mare okiny ma tich ariyo. Romo bende geto dino fuok mosemienje chamano tok ywaruok e kind jalupne Rigathi gi moko kuom jotelo ma otendore gi Ruto owuon. Jago poro e kweth mang'eny e od bura Silvana Sosoro ma en achiel kuom jotelo mosebedo ka soko wang' Gachagua nalero ni romono biro bulo matut kido kod tim mar Gachagua. I am certain that the party leader will tell us to tone down on these political rhetorics and unnecessary squabbles within their coalitions, and we also expect him to also tell his deputy to stop being tribal and focus on his national agenda. We really expect that, because if then he doesn't, then the members will tell him, the deputy party leader, that you are a bit too much in terms of being very tribal. Liet mar siasa osebedo ka tedore ahinya to e kind jotelo mag UDA ka jalup jatend piny Gachagua to koro oloko tanga mar siasa mare ka oidho got mar Masawa, gino mawachore ni otemo ywayo oganda go koitoke. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Tunaporudi juu ya magari, tunaporudi kwa siasa,
turudi kwa siasa za kuja kuambia wananchi ile kazi tunawafanyia yenye walitupea, lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila. Kata kamano josiasa motendegi jatend piny Ruto kaka Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro gi Osoro kinde jotelo mamoko to Oseyo Gachagua ni onyayo siasa mag akweda e pacho ka. The party members will tell him, and the members of parliament will tell him that he is extremely tribal, and it is about time he realigns himself with our vision of one Kenya, one country. It is wrong to undermine a region based on how they voted, especially when it comes from the deputy president, who is the second highest, the second in command in this country. Giko dira mokalo Rigathi mayande olimo gwenge ma Karatina mano e kaunti ma Nyeri nowuok tumuso gi jotelo machiegni jatend piny Ruto ma owacho ni osebedo ka jare kendo ok miye luor. Bosi yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Tungni mag yudi ego chal kama keto Gachagua e kinda kuru gasumbi wira nima okuma pisas mag chamano dhire mondo olengre thenge. Jafet Nyakundi en jakeno mar UDA kendo ne owuoyo kama e gwenge ma Kisii. Wewe huwezi pewa uongozi na wewe ndio namba 2 katika serikali ya Kenya na unashindwa kusolve that issue of division of revenue ama maneno ya CRA ama vile pesa itagawa. Mimi nataka kumwambia kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi, kwa sababu hatutajihusisha na maneno ya siasa wakati huu. Gimakoro irito neno en ka bende romo okinyi tich ariyo ni bende ibiro yuore gi Gachagua owuon kose obiro panjo ne romo magalamor ma jotelo ma Kenya Kwanza no. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jong pogruok e paro koro mienjo e kind ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge jong'ad bura gi okinde ma pacho ka e wi tije mag doho. Bang' Koome golo ripot manyiso ni doho ma pacho ka biro dhi mbele gi tayo chenro mage. Mabiro mana ndalo achiel kende bang' riwruoge go lando ni ok gibi dhi e tich jumani. Kaka yor nyisa achiel margi kaluwore gi nek mano mar jang'ad bura Monica Kivuti. Ka jatend obila ma pacho ka osingo jiwo arita ne doho kaluwore gi dwaro mar jong'ad bura go. Lidio Keyo gi mathoth. The judges, the magistrates, kadhis, registrars, deputy registrars, judicial staff will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Mana ndalo achiel kende bang' riwruoge mag jong'ad bura ma pachoka lando chungo chenro mag doho jumani kaluwore gi tho mar Monica Kivuti, ogai mar doho Martha Koome ogwenyore paro gi riwruoge go kendo ogolo ripot manyiso ni chenro mag doho biro dhi mbele are chieng' tich adek kaka pile ka dong' ma Makadara kende manonegi Monica Kivuti ema biro dong' ka olor kaluwore gi nonro madhi mbele. Koome kata kamano e ote mare ne ute fwambo oyango ni mana kaka noselandi e kinde mokalo ni tich ariyo chenro duto mag doho biro chung' ka biro teng chieng'no ne ywago kendo chiwo luor ne jang'ad bura Monica Kivuti manonegi e doho. Koome bende oriwo lwedo paro mar gedo mag doho manogol gi riwruoge go kowacho ni onge buche ma ibiro yale hema, ka bende olero ni moko kuom buche go ibiro yale yor mbui. Bende okwayo piny owacho mondo mi okas chenro mar chiwo omenda mar gedo mag doho go. Koome lero ni gisebedo gi twak gi jatend obila ma pacho ka Jafeth Koome mar medo jiwo arita ne jong'ad bura e doho ma pacho ka. E oboke mare ma ochiwo kawuono, jatend obila Jafeth Koome ne osingo ni gibiro dhi mbele gi chiwo arita mowinjore ka bende ogoyo mos kuom nek mar jang'ad bura Monica Kivuti. Komachielo jatend piny Kenya William Ruto bende ne oro ote mage makuyo ne familia mar Kivuti ka bende ojiwo obila mondo mi orid arita mag doho ma pacho ka. E ote mare Ruto singo ni nek makamano ok bichak timre kendo e pachoka. Kopogore gi manya korom gajuang atiri nyaka e gwenge makadhodh nam chumbi. Governors makadhodh nam chumbi koni ok giikore romo gi jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono ewi wacho ohand kit mira miluongo ni mogoka.
Bang' jotelo makadho wadh Nam Chumbi ne wacho ni gidwaro mondo jatend piny obag romo kodgi ewi wach mogoka ma yande gikumo. Sani gichako giloko kendo tanga kendo gikone ok giikore mar romo kode odiochieng' ma kawuono. Nyaka chieng' gibed piny kendo gichok pach jotelo kod jopiny makadho wadh Nam Chumbi. Joja Oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Mbona usikize wa Embu peke yake, hujasikiza wa Pwani? Viongozi wa Pwani mbona hujatuita? Tukwambie, tukuelezee, ikuingie kwa akili kuwa wewe huna mtoto atakwenda kukaa kwa kigango ale mogoka. Tukwambie yale madhara yanapata watoto wetu. En ichwang' mane moko kuom jood bura kadhodh Nam Chumbi onyiso bang' jatend piny Kenya William Ruto romo gi jotelo mawuok e counties ma Embu kod Meru kuma ipidhe miraa kod mogoka. Ma ne otimore mana ndalo machuok kende bang' counties man kadhodh Nam Chumbi kotelnegi kod Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta kumo ohand mogoka kaachiel kod tiyo kode. Baada ya kuwa usikize viongozi wa Pwani wakueleze madhara, research ile imefanywa, unaenda kuweka 500 million kwa mogoka bila kutusikiza. Kama wao wana kura nyingi kushinda za Pwani, sitakwambia wacha tuende nalo, tutapiga vita mogoka na hatutaki mogoka. Now I want to ask my president, on this one, we feel slighted as the people of the coast. On this one of Mogoka, he didn't listen to us, he didn't hear us out, he only looked at the interests and political interests of the people of Meru, of Embu, and made a decision on that and not a national decision. Mimi, I think my president can do better than that. To bang' jatend piny winjo ywak makamano kendo chiko romo gi governors duto man kadhodh Nam Chumbi kiny chieng' tich ariyo, jotelogo koro oloko tanga kendo mulo iwgi ka gikoni ok giikore mar romo gi jatend piny e odiochieng' makiny. Rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali katika Pwani yetu. Hili jambo sio jambo ambalo kwamba tunaweza kusema ya kuwa ni la Abdulswamad, la Mung'aro ama ni la gavana. Hili ni jambo la jamii. It has nothing to do with us as governors. We only simply took yani tulichukua lile jukumu tu ya kuweza kusema ya kwa nao tuweke mguu chini katika jambo hili. Kotel negi kod governor Makilifi Gideon Mung'aro giramo kendo nyono kar tiendegi ni pod gikwedo hand mogoka kaachiel kod tiyo kode kadhodh Nam Chumbi mangima kendo nyaka sani pod ok gine gima dimi gilok pachgi. En wach mabende osir lwedo gi jodong kaya e kaunti ma Kilifi madwani mogoka okum mana kaka yedhe mamoko mamero ji. Lakini kwa sasa msimamo wetu ni huo tu. Hatutaki mogoka. Tunajua unakuja unaingizwa kimagendo, lakini mogoka hatutaki. Na hii najua kuna tetesi nyingi sana. Tunaonekana kwamba sisi tumesimama tu tunakosesha biashara watu wengine. Tunasema biashara hii inadhuru jamii yetu. This is something that is statistically proven. It is affecting our young people. It is statistically proven. We have every level of evidence that 30% of the consumers of mogoka in Mombasa are children below the age of 18. Sasa sisi kama wazee wa Kimijikenda tunasema hili jambo hatulipendi, tumelikataa na tunalipinga. Na ikiwa ni mambo ya biashara si lazima iletwe hapa kwetu. Wao kama wanafikiri kwamba haya madawa hayana madhara, basi wauziane kule. Mwanadamu gani aliyoruhusiwa kutafuna miti, majani ya miti? Akitafuna majani ya miti tunamuita nini? Ana kichaa, ana wazimu. Vijana wengi sasa hivi wameathirika kiakili, familia zimevunjika. Tutataka wale magavana ambao waliweza kufunga tuweze kuwa na kikao na wazee ili tuweze kuanza hamasa ya vijana wetu. Nyakagia sani, kaunti ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta emoseketo kum ewi wach mogoka ka kaunti ma Kwale to ne okone chano medo usuru mare kod kwana taa malo 300 lori kalori makele. Kaunti ma Lamu to ne ogolo chik mondo mi use mana kuonde moyiedhi kendo kik use ne nyithindo ka kaunti ma Tana River to pod oling ewi wach makamano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Nyakor mgajuangi report mar Joja Aoko mano mar kumo ohand mogoka bende makelo giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 30 tok saa 12 mar okinyi. Kapo kaka yo matin bende par ni chenro makama inyalo luwo achiel kachiel e mbui magwa mag Uganda mane mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mano mar X. Kaja mna somo mokuom ote mano mapie mbui marwa mano mar Facebook. Jamta wuda wasi wacho ni ntiere chenro kintiera wasi bodo ching daktari ano ote mari wacho ni sedonje chenro maber ndi Ruth Nathio Chieng wacho ni sedonje chenro makara kintiere gwenge mago moja inako mani county ma Nairobi. Jamta hinbena no ote mari moro kanyakla koda pose juera hinbena no ote mari ahinya koko manya kor mgajuanga chenro mago pod dhi nyime gisani yena mar mono miako yo matin mabiro ene nonro mar gazeti midita kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor kik di mabor. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien jothumbe muero manigi talanta winj thumbegi timakre gi herano mar thum Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai Pado manyien Muktik nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana Ramogi TV. Nitie gimoro marach motimre e od joka Gil. An wach joka Gil ok obadha. Tonje mo antie kae, wantie pod onge kwe. Nyisa ne yo ma an anyalo ringogo. Asai. En tich matek ahinya wuok e gweng'ni. Wan gi yaw chi mang'eny ahinya. Mama! Seher! Mama! En ang'o marach? Anadwaro mama na. Mama na bro duogo karang'o. Nyakono dhi kanye? En oringo. Pratap. Nyakono olalnwa. Mama en ang'o miwacho? Tinga to mosega temo ringo kae. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni Ruth Sufia ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha.
kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka nyalo wanyna donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' osekalo kanyo dakika 36 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduora. Ntiere kae kod Sharon Ong'ao osekelo ni weche manyien mar mondo mi koro walidh ni gazet. Wantiere kod gazet mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Sharon, machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano nya Joyce Oduora. Nyakwara ang'ado wach kapok itieko. Nada mana medo ni kaluwore kod weche mabende wacho nakelo ne Nyakwara Mogejwang'. Bende aneno ka thothgi aneno ko kete gazet kata ni nyim gazeti okinyi makawuono. Mana kamano Nyakwara Mogejwang', gazeti ariyo okinyi makawuono, Daily Nation kachiel kod The Standard. Weche magimiyo pek okinyi makawuono beto pogore. Anno ka Daily Nation omiyo peka weche mag finance bill mibo bed ka ipedho e nyim od bura e telo mar ariyo kata second reading odiochieng' makawuono. The Standard to menyo mano ywaka mar mond liete mosebedo ka ywak kaluwore ni giwacho ni bunde nitiere e lwet jogo ma ok oyangore mosebedo ka kelo thoe mag jomo opogore pacho kae. Kata kamano Sharon, kaluwore odiochieng' makawuono en odiochieng' ma jo Kenya rito kod siso. Adwano chak kod gazet mar Daily Nation mar mondo mi Nyakwara Mogejwang' bende one wach ma gazet mar Daily Nation omenyo kinyi makawuono kopogore kod weche momeny malo kanyo mano mar Mudhama's Newsstands ma wang'eyo ni Mudhama ne en jakom machon mano mar duond bura mar jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro oloko tanga. Mago bende wabobedo kwano ne gazet mar Aboro nyaka sani koro wach kanyo ni taxes now cross 40% of the price of a liter of petrol. Mano kaluwore koda usuru mathoth ma ijuogo jo Kenya e pacho kae. Gino magiwacho ni koro oheo kata nengo mar lita achiel mar petrol. Wach momi peka kata chuny wach koro nitiere kae Sharon okinyi makawuono. Wenge duto sani koro ng'iyo od bura ka jo od bura biro bedo ka kalo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 kata oyo. Ahero kaka gazet ni ondike all eyes on MPs over new taxes. Wangeni odiochieng' makawuono committee mano mar National Assembly Finance and National Planning Committee nyaka sani koro gibo bedo ka gipedho finance bill second reading kata tielo mar ariyo e nyim od bura odiochieng' makawuono. Bende aneno ka moko kuoma paro mopogore opogore ma gibiro bedo ka gichwalo e nyim od bura odiochieng' makawuono Sharon. Ing'eno makawuono Joyce kapok jod bura mago ma Kenya Kwanza gi magazimio kapok gitwake kotedre kod paro mar chik mar omenda nyaka committee mano mochung' ne weche mag omenda mane od bura maduong' nyaka chiw report mano kaluwore kod okenge ma bende gisebedo ka gidago do jopiny kanyakla kod duonde gi riwruoge mopogore opogore. Ka gisepedho report okamiyo thuolo makare ni jod bura mano mar twake. Kata kamano rom kanyo dhiambo manyoro neneno moko kuom osuru mabende jod bura na dwaro mar mondo mi committee makamano omi maino. Wang'iyo weche mag usuru mopogore opogore ma jopiny osebedo ka ywake mabende aneno ka thothgi bende oket kanyo. Kwachako gi makate gidwaro mar mondo mi osuru ogol ewi nengo mano mar makati. Wang'eni nitiere usuru mar nyamburko ma bende osebedo ka kelo chochni makoni kod kocha. Ne nitiere gi Caprate kan wenjo ka jatend migawo mochung' weche mag omenda na somo bende nochako gole. Sani koro gidwa ni motor vehicle tax kata mana omenda ma bende ikete nyamburko cha bende thichoko. Mamoko en kaka ekolevi ing'iyo weche motenore kod plastic kanye mana kelo nengo mar makate kanyakla kod mor tedo bedo mamalo. Kata kamano gidwaro ni ekolevi
kata mana osuru mijuoge wi plastic okete mwandu miolo e pinje maoko mamoko mabende nyalo neno nyalo nyiso jopiny. Nyaka sani bende nitiere kanyi wacho kanyo ni excess duty on crude, edible and refined oils. Nyaka sani koro jod bura dwaro mar mondo mi oduoke piny mar mondo mi ochop nyaka atamalo abicha nikech ne giwacho ni ahinya to edible oils kata mago modhi mag tedo ma jopiny nyalo chamo ne bende ne igisum ne dwaro mar mondo mi omed usuru mare gino mane wacho ni nyalo medo ahinya nengo mag modhi e pacho kae. Kata kamano wantiere kanyo kod VAT on financial transactions kata mago kotudore koda oro pesa e yor ong'we yamo. Nyaka sani koro gidwaro ni paro makamano owit oko. Import declaration fee nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi okete kata weye mane atamalo 2.5 kanyo. Magi gin moko kuom gigo ma nyaka sani koro jod bura bro bedo ka twake odiochieng' ma kawuono. Wach makamano Sharon anno komi peke it gazet mar 4 5 kaachiel kod mar 6 mar gazedni mar Daily Nation. Omedo ni wachako kod it gazet mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane ni to odiochieng' ma kawuono ang'o ma bobedo katimore. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro ndika ni House team succumbs to public pressure, drops punitive taxes. Wang'e ni mano committee mano mar finance and national planning yod bura. Nyaka sani koro nyalo bedo ni gisewinjo ywaka mar jopiny. Nyaka sani koro giwacho ni koro usuru mar mkati ni wadwa mar mondo mi wagole oko. Kata kamano wach makamae pod nitiere mane lwet jod bura ka gibro bedo ka gikale kata oyo. Odiochieng' ma kawuono ma bende wabiro bedo kwa biro ng'eyo adiera mar wach makende kata kamano wang'ni jod bura to osedi e korot nikech nyalo kara mana paro juma mokadho ne nitiere nembni mago mag ong'we yamo mag jod bura ma bende moko kuom jopiny na lieko e mbui mopogore opogore gochne jaod bura mari orne ote inyise mar mondo mi kik okadh paro mar chik mar omenda. Moko kuom jod bura bende osebedo kata mana kayudo iwacho ni pressure mathoth kotenre kod mano kata mana sani kata mana kato ni gochne jaod bura kata ni obi kata mana TV sani okapaka nyaka ginyalo biro nyaka kadh paro mar chik mar omenda makama kaluwore kod pressure ma bende koro gintiere godo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono mana kaka iwacho ineno kanyo kata mana king'iye piny kanyo moko kuom taxes kata mana osuru ma jopiny biro bedo ka keto wang'gi mar neno kaka gibro bedo ka gitwakie ma bende ineno picha kanyo mag makate kido mopogore opogore ni kanyo bende ineno kanyo ni MPs want tax only levied on imports bagi duto te Joyce Duora ang'eno bro bedo kwa twakie. Ato Sharon bing'eni odiochieng' ma kawuono wang'eni od bura bro bedo ka chako twak otudore koda paro mar chik omenda kar saboro mano mar odiochieng' ma kawuono to wang'eno odiochieng' ma kawuono mago kweth mopogore opogore mar siasa mar Kenya Kwanza. Nyaka sani koro aneno ka ni Kenya Kwanza mago jod bura mag Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono gibro bedo kod romo makende kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. To ken mana jod bura mag Kenya Kwanza kende jo Azimio bende biro bedo ka romo kigin mar mondo mi gipor wacha. Ang'eni jo Azimio to kinde mang'eny gidwaro mar mondo mi othich oko mano paro mar chik mar omenda. Kenya Kwanza kae to nitiere pogruok. Wang'eni nitiere jod bura ma otenore kor ka jatend piny Kenya William Ruto to nitiere jod bura ma otenore kor ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma osebedo ka wacho ni gibro bedo ka gikwedo paro mar chik mar omenda makamano. Ema nyalo bedo ni emomiyo jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono oluongo romo makamano mar mondo mi gilosi giwuo kod duol achiel e kinde ma gibro bedo e nyim od bura kata od bura ka koro gitwak kotudore kod paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Tingeni romo makama oluongo kinyi motelo ne romo ma bende biro bedo kibago gi jod bura mago moluongi kweth mar Azimio gi kweth mar Kenya Kwanza bar mondo mi gibed gi duol achiel. Mar kaka iwacho kweth mar Kenya Kwanza waseneno paro mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo kuom moko kuom jod bura. Ahinya king'iyo group kata mana kweth motelne kanyo koda governor e county ma Nyeri Mutahi Kahiga ma bende to nwachi no tenore gi jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua. Gine giwacho ni gibro bedo ka gikwedo paro mar chik makama to kineno moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza giwacho ni gibro bedo ka gikadhe. Koro okiny ma kawuono wan warito romo makamano ma bende biro bedo kibage kar jot mar jatend piny mano buore Nairobi kaendi mar neno kaka twak dhi bedo. Ang'eni e kinde mosekalo sinjo kanyo jalup jatend piny ka bende wacho ni moko kuom jod bura matiyo machiegni gi jatend piny Kenya bende osebedo ka gima osebedo ka chike no otima to Gachagua wacho ni en jok mondike en jopiny kanyakla kod boss mare ma en jatend piny Kenya William Ruto. To Sharon kapod wantiere mane weche mago mag finance bill adwa wadhi it gazet mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono bende jopiny mawuok e kweth mopogore opogore kata riwruoge mopogore
opogore osingo ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka giwuotho achiel kachiel nyaka e nyim od bura ka gidwaro mar mondo mi ok thich oko kata jod bura kik kala finance bill mano mar higa mar 2024 nyaka sani koro bende e weche manyien mano wakelo odiochieng' manyoro moko kuom gi osewuok oko ka giwacho no bobedo ng'anyo mamuol ng'ato manya firimbi mare to wuogo do oko ka giwuotha mos maonge tulo mora mora kata maonge koko mora mora bende gikwayo mano bila mar mondo mi wuog oko ochiwne gi arita makare ka koro gitimo gino makinde mang'eny giwacho ni en constitutional right margi katiba oyiene ja Kenya mora mora mar wuok oko mar ng'anyo e yo mamuol kapo nono ni kwedo gino ma ok idwar. Koro nitiere katiba to bende nitiere obila nikech kinde mosekalo aseno ng'anyo mamul mopogore opogore ma bende osebed kirocho gi obila ma bende tiyo kod otieko mathoth. Noneno ka jofwambo magwa nodayo dho activist mano jakede ne ratiro mag oganda pachoka mong'ere kaka Boniface Mwangi ma bende nonyiso oganda ma pachoka mondo wuog oko ka romre margi. Odiochieng' manyoro bende nipogo flyers kiwuotho timi flyer kaka japiny kinyuogo oko mar mondo mi iked kod paro mar chik mar omenda. Taneno ka romo makama ma bende jopiny chano bago iwacho ni piny mopogore opogore nikech aneno ka grube mopogore opogore chano bende timo ng'anyo mamulo odiochieng' ma kawuono. Gibiro bedo ka gichake kar saa 6 mano mar odiochieng' mano seche 2 motelo kapok jod bura obedo piny. Koro en mana sundo jod bura mar mondo mi kik ukadh paro mar chik makama. Ninjo kanyo ka Boniface Mwangi kana jofwambo magwa dadhoge nowacho ni gin gibiro bedo ka giwuok gi placards mago andika mopogore opogore koro bila omigi arita makare. Penjo bende en ni bende na gichwalo report makamano ne obila. Nyaka sadi mana kaka iwache no Sharara no kae ka koro activist mano Boniface Mwangi giwacho ni gisechwalo ote margi ne obila. Wacho ni ne oro ote ne jatend obila kata inspector general mar obila mano Jafet Koome konyisogi kata mane odira mane odira mokalo konyisogi kotudore kod chenro ma gibiro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Koro penjo en ni bende obila biro bedo ka chiwo ne gi arita e yo makare koso bo bedo kwaneno ka seche moko ibayo tear gas mar mondo mi okegi kacha to gin giwuok awuoka oko mar mondo mi kwe ging'anyi e yo mamuol. Obila nyalo kata mna kwede nok giyudo ote makamano ponono noornegi kaka Mwangi wacho to nego bed ni imiyo jopiny arita makare nikech kinde mosekalo Joyce kuom wachacha diera wasebedo kwaneno gik ma richo mosebedo katimore e ng'anyo maket kod mage. Nitiere moko kuom jomaundu ma bende kawo thuolo mano mar rocho ohendni mago mag oganda. Kik wapar ni kila ng'ato madhi kacha gin mana jong'anyo kanyo nitiere jokue jomaundu e kind mamoko. Koro en mana geno mara ni obila biro bedo kanya arita makare mano mar ng'iyo kaka jong'anyo biro bedo ka ng'anyo bure Nairobi ka. Piny ka Sharon be naneno ka nyaka sani koro duond kanise kata jotend din mopogore opogore gin bende gisebedo ka giwuok oko mar mondo mi gisun jod bura kik kal paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Wantiere kanyo kod mano Archbishop mano mar kanisa mar Catholic Diocese Manyeri Anthony Muheria nyaka sani en bende koro owacho kae ni jo Kenya ok nyal yueyo e yo makare kalure ni usuru mathoth ma ichoko kuom jo Kenya osemiyo jo Kenya othung kendo ka omed choko usuru makamago ma finance bill chwalo to jo Kenya biro medo hinyore to ken mana kanisa mar Catholic kende odiochieng' manyoro bende ne waneno ka mano oganda dini jo Salam bende wuok oko ka koro gikwayo jod bura no ket pogruok e paro ma gintiere gode kindgi kendo koro ging'i dwach jo Kenya kik gikal gino ma seche moko nyalo hinyo ja Kenya. Joyce kinde ka kinde kanisa osebed ka iseyo ni duondgi ok osebed kiwinje weche motenre kod weche mathago kata mana kila chiedh nade ne oganda ma pachoka. Ber ni kanisa bende koro wuok oko mano mar lose wi wach makama ka bende kaniwinjo kano loso odiochieng' manyoro mano iluongo ni Archbishop mano ma jogo pere kanisa mano ma Nyeri Catholic wacho ni poor people are not breathing due to over taxation. Jogo kuma dak gi chan to kata mana jok modak gi chan sani omako kila ng'at kata mana jok manigi nyamburko e kind sani wacho suru ni omako kila ng'ato. Koro ber ka bende jo kanise bende lose mar mondo mi kik segi okang' mabiro. Kata kamano wach makamano chwalo ne jatend piny Kenya gino mara ni romo mobiro bedo kotwake gi jod bura mago mag kweth mawuok e Kenya Kwanza biro bedo achiel kuom weche ma bende osebed kiwacho. Kata kamano odiochieng' ma kawuono warito jofwambo magwa biro bedo e od bura kaachiel kod kuonde mopogore opogore mar kelo ni achiel kachiel kaka weche biro bedo katimore e od bura kod jogo machano ng'anyo ka gikwedo paro mar
mar chik mar omenda mar higa mar 2024. It gazet mar auchiel mana kaka wasewacho, jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro oluongo romo mar mondo mi opor wach kod jod bura ma otenore kod kwetha mar Kenya Kwanza. Ondike kae ni Ruto leads crisis talks amidst rift over thorny tax plan. Wangeni magi duto timore kaluore kod pogruok mabende wasebedo kwaneno. Nitiere kweth mar jo Kenya Kwanza oyiengore kod ka jatend piny Kenya, kweth machielo oyiengore kod ka jalupne Rigathi Gachagua. Penjo koro en ni gibiro loso kod duol achiel kose oyo, nikech wangeni jo Kenya Kwanza to e kweth mathoth e nyim od bura kacha. Sharon, to bende dichi maka wuono par Nyakoram Gajwang' ma e somo mar ariyo iwacho ni second reading mabende koro ibiro bed kitiere nyim od bura maduong' ma pachoka. Mana Joyce mana kaka nwasewacho nikech wasebedo kwaneno pogruok mar par mabedo sebedo kamienjo. Koro warit nena ni jod bura duto te bende gibiro bedo ka gichopo mago mawuok kweth mar Kenya Kwanza. To bende ubiro bedo en romo mibiro bed kiyie ne jofwambo. Kosa samoro kaka gitimo ga romo mapanda kaso giluongo jofwambo bang'e gilero negi ni kama e kaka nagitwake. To ka mibiro bed kinyiso jofwambo to Nyakoram Gajwang' wan iti to bende wan wang'i mar nyisi ni jotelo mage ma samoro nyalo rem chopo e romo maket kod ma to mage mabende biro bedo ka chopo e romo mabende jatend piny Kenya oluonge kar jot mar status. Kata kamano kuku mar wach ten mana mar twak kotende kod paro mar chik mar omenda ka bende Ruto dwaro mar mondo mi jod bura mar Kenya Kwanza odhi okadh paro mar chik mar omenda mondo bed chik mar omenda e pacho kae. Adwani waket tenge weche motudore kod finance bill. East gazet mar abiriyo mano mar gazet ni mar Daily Nation page 7 kanyo wangeni mano chieng' tich abich tich ang'wen mano juma mokalo jatend migao mar omenda e pacho kae nosomo budget mano mar hik omenda mar 2024 2025. Nitiere sectors mano yuto, nitiere sectors mano yudo lal. Kata kamano nyaka sani koro wang'eni nitiere sectors moko ma kipimo omenda mano ketnegi e hik omenda mar 2023 gi omenda moketnegi e hik omenda masani. Nitiere omenda ma ongus oko kata ogweth oko. Achiel kuomgi en sekta mano mar mbolea manengo ne yota. Nyaka sani koro iwacho kae ni jopur sani koro nitiere kod achiedh nade kaluwore ni budget mano mar mbolea manengo ne yot ogweth oko kata ong'ad omenda madirom bilion 6 kowuok e budget makamano. Wang'eni hik omenda mokalo noketnegi kanyo omenda madirom bilion 16.2 e hik omenda masani gintiere kod bilion 10 kende. Penjo en ni bende mbolea pod ibiro bedo kod nengo mogonyore koso bono ka nengo oidho malo. To wang'eni weche mag mbolea gin achiel kuom gigo monego bed ni ikete maino mondo jopiny obed kod chiemo moromo kata opidhi mar mondo mi piny Kenya obed kod chiemo moromo e pacho kae. To bende wang'eni nyak mar lo bende ok osebedo katimo makare momiyo puothe mathoth dwaro mbolea mar mondo mi nyak mar cham obed yo makare. Koro Joyce nyaka sani mana kaka isewacho hik omenda mano mar budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 mabende osom kod jatend migao Njuguna Ndung'u chieng' tich ang'wen mar juma mokadho. Ano kanyo king'iyo fertilizer subsidy king'iyo budget makoro biro bedo karumo e dwe mar auchiel mano chieng' tarik 30 noketnegi kanyo siling bilion 16.2. E budget ma chako dwe mar abiriyo noketnegi siling bilion 10. Kata kamano Joyce kaneno weche motenore kod pur gi pith kanyakla kod arita makare mar chiemo mana agriculture and food security duto te kinywando omenda mana giyudo nen siling bilion 48.23 mabende pod wacho ni king'iye maber nikech king'iyo mar chiemo wacho ni food security noyudo kanyo arita mar chiemo no kano medne omenda kata bed ni mbolea to nodwok piny. Arita mar chiemo budget mano mar higa mar 2024-2025 noyudo siling bilion 48.23. King'iyo budget mar higa mar 2023-2024 noyudo bilion 47.25 manyiso ni nitiere medruok kanyo mar siling milion 977. Koro nyaka sani bende wang'eni kilo achiel kata mana gunia mar kilo 50 mano mar fertilizer bende nego mar siling 2,500. Kata kamano warito maneno ni weche biro bedo e yo machalo nade. Bathe kanyo Sharon bende aneno ni nyaka sani koro duol machoko usuru e pacho kae KRA nyaka sani koro gintiere kod wanyalo wacho ni nyaka koro ginyagre mar mondo mi gichok usuru mano maderom bilion 567 mano e dwe ni mar auchiel. Kata kamano wacho ni KRA ok osebedo ka chopo target margi mano ma osebed ka imiyogi mar choko usuru e pacho kae kinde ka kinde. Kata kamano nyaka sani koro wacho ni nyaka koro gimanyore mamoko mag neno ni gichopo kata gichoko omenda maderom bilion 500
67 monego bed ni gichoko. Sharon adonwa dit gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation. Wang'eni jatenda kwetha mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga entiere ng'wecha mar laro koma mar bedo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika kata Africa Union Commission. Nyaka sani koro en gino makare kata gino maber ka pinyno mar Malawi kaachiel kod Zambia osingo siro Raila e lek mare mar bedo jakom mar AUC. Anno ka pinje mopogore opogore bende koro wuok oko mano mar siro Hugai mar Azimio mano Raila Odinga ka nyaka sani pinje mano motendre mano moriwo Malawi kanyakla kod Zambia bende koro osewuok oko ka bende giwacho ni gibiro bedo ka gitimo ne migosi Raila Amolo Odinga campaign e gwenge mago mag South Africa mago gwenge mag gwenge kaka South Africa wantiere gi pinje ka South Africa, Zambia gi kinde mamoko. Koro giwacho ni gibiro bedo ka gitimo ne campaign makare. Giwacho ni block mungere kaka South African Development Community mano SADC mar neno ni yudo lemo mano mar AUC. Ano kanyo tipo mare kentiere kanyo gi jambetre mano mar piny Amerika ne piny Kenya Meg Whitman e kinde mabende piny Amerika bende nobagoro momoro mongere kaka US Independence Day mabende notime mbetre mano mar piny Amerika mantiere bore Nairobi. Koro gin mana sir mopogore opogore mabende pod migosi Raila Amolo Odinga pod yudo mano mar dilaro koma mano mar AUC. Bende aneno ka jatend piny Kenya William Ruto mano juma mokalo en menene oyudo sira kowuok e pinyno mar Algeria ka pinyno mar Algeria bende koro osingo mar siro Raila Odinga e kinde mane Ruto dhi romo mano mar G7 Summit mano timore e pinyno mar Italy bende koro ne olombo jo Algeria mar mondo mi osir lwedo Raila Odinga e lek mare mano mar bedo jakoma mar AUC e pacho ka. Sharon nitiere machinglo moro mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni mar Daily Nation kata kamano machinglo makamano ok wanyal nene achiel kachiel to gin weche matimore e pacho kae kalore na inyanya to gin weche mabo bedo kwa neno ka timore odiochieng' makawuono. Machinglo makamano kinene Sharon en onyalo minyiero kata kamano gin weche matimore gadiera. Nitiere ng'at ma en akiano gumo koso pondo to mopondo no tan no kentiere gi gik miketo ne kinge wigi ka gik moko ma ilongo nango gik miketo ne kinge wigi e wigi kacha osimbo chara gi osimbo miketo to okuto kendo lal tane no tol moro Joyce momako podium nikech ne jatelo moro ni kanyo jatelo ni bende wang'e ne en ng'awa samoro nyikora Mugejwang biro bedo kan machinglo no e kinde thuolo manok wang'e orwako kanyo tai ma rangi ne yelo kata mana manjan to tingo finance bill oboke mar finance bill maduong' e lwete tan no kantiere tol moro mogajo yero aneno ka gazeti makamano osebiro ne nyakoro Mugejwang nyalo neno tipo no makamano ineno tol mogajo podium to dhi nyaka od bura chal ka gima opingo moketi koro akeni jal masomo no tineno ka ite bende golo yiero to nitiere moro rwako gudu liyo kakadho akeni nyakoro Mugejwang kinyalo pong'e gi wiyi neno nade. Sharon morwako gudu ka liyo kakadho ne sura neno chalo na ng'ama ng'eyo kalore ni wang'e weche matimore pacho kata kia gimomiyo od bura to chalo ka gimotwe kod nyororo moro tingeni makadho no samoro pok wawinje koloso e galamoro kotenre kod osuru makamage kata mana finance bill mano mahigane kata kamano mopondo no to wang'e gimomiyo ni opondo nikech sane tineno ka ite ne kanye ite ni e ground sane wacho ni owinjo paro kendo kaka jopiny osebedo ka kedo kod weche mopogore opogore donge wache mabende no kar mana kokwacho nyinge den wach mabende no wacho ni sani nitie ni e ground odwaro mar mondo mi jatend piny Kenya owinjane na chid nade mopogore opogore mawuok e ground mabende oganda osebedo ka kadhe od bura to make go pingo kanyo ineno kanyo parliament gimonde kidi parliament koro warito neno ka ponono ni jod bura ma Kenya Kwanza nikech koro gin ma ging'enyo od bura ma pacho ka ponono ni gibiro bedo ka gikadho punitive taxes kako kete gazet okiny makawuono katoyo. Nyakwara Mugejwang in bende nyalo pongo gi wi mar mondo mi nyisa ni machinglo makamano into korka kori inene yo machalo nade. Sharon nitiere wach moro mane gazet ni mar Daily Nation omenyi it gazet mokwongo moka nyal gombo mar mondo mi wawe it gazet mar 17 weche matimore counties magwa mopogore opogore nyaka sani koro governors mawuok e counties makadho wath na mchumbi nyaka sani koro gikwedo ni ok gibibedo ka giromo kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya nyako tudore kod
kumo wang'e ni governors makamago yande okumo mano uso mar mogoka e counties magi. Wang'e ni governor mano moting'o governor ma Mombasa Abdul Swamad, Sharif Nasir, governor ma Lamu mano Isa Timami, governor ma Taita Taveta Andrew Mwadime, Makwale Fatuma Chani kachiel kod nyawadgi ma Kilifi mano Gideon Mung'aro. Giramo ni Oyo okwabibedo kwaromo kod jatend piny. Ing'eni governors ma wuok e gwenge auchiel mag Umakadhwad nam chumbi noyudo oboke kawuok kuom kar jot mar jatend piny Kenya mar mondo migirom gi jatend piny odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ohala mano moriwo mira mong'ere kata iluongo ni mogoka. Kata kamano nitiere romo margi mong'ere kaka Jumuiya ya kaunti za Pwani kotelnegi kanyo gi Gideon Mung'aro ma bende en governor ma Kilifi. Koro nego wacho ni ok ginyal romo gi jatend piny Kenya, wira ni pok giromo gi jod bura mawuok e alworano mano mar twako tenre kod ohanda mogoka. Achiel kuom josiasa mawuok e gwenge ma Kadhwad nam chumbi kana som kada mna weche manyien okinyi ma kawuono nowacho kendo ne giseyo ni nang'o ni jatend piny Kenya nodhi moromo gi jotelo mawuok e gwenge mago ma ipidho kata mne iuse mira mano moriwo Meru, Tharaka Nithi gi Embu to nokomiyo maino romo kodgi motelo ne mano. Koro nego wacho ni gin nyaka sane gibro bedo ka giromo gi jod bura mawuok e gwenge ma Kadhwad nam chumbi kapok giromo gi governor, kapok giromo gi jatend piny Kenya. Kata kamano romo kamano koro ne githi choko na nego beni bagi dochi ma kawuono to kamna governors ma Kadhwad nam chumbi kende romo kamano bende na dhi kelo kanyakla governors mawuok Meru, Tharaka Nithi gi Embu mano mar tieko achiedh nade ywaruok mosebedo ka bende wang'e ni counties adek mano ma Kadhwad nam chumbi moriwo Mombasa, Kilifi gi Taita Taveta to nosedhi choko ohanda mogoka. Bende aneno ka nitiere omenda kanyo ma oket tenge mano ne jiwo pith mar mira kaachiel kod mogoka. Mano e budget mar hik omenda ni mano omenda madirom milion 500 makoro oket tenge hik omenda mar 2024-2025 mano ma iwacho kanyo ni for a value addition and promotion of mira kaachiel kod mogoka farming kaachiel kod ohala mano mar jotelo kana ywak ne nikech ne giwacho ni nang'o meni jatend piny Kenya ka gisechiwo kata mana siema mano mar uso mogoka e gwenge ma Kadhwad nam chumbi to odhi oluoro odhi romo gi jotelo mamoko to nineno kanyo kano oketne gi tenge siling milion 500. Giwacho ni piny kanyo e ground gin maging'e gik matimore kaka oganda osebedo ka hinyore gi yedhe maket kod mago ma bende giwacho ni mero ji. Koro en mana rito kapo nono ni gibro bedo ka giromo gi jod bura magi bang'e koro giketane na date kata na odiochieng' ma bende koro gibro bedo ka giromo gi jatend piny Kenya. Haya nyakwara Mugiajwang' mago duti nyalo somo e it gazet mar 17 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Bende nyaka sani koro Sharon bende pogruok nitiere ahinya to bad migao mar doho e pachoka. It gazet mar 12 kanyo bende aneno ka nyaka sani koro ogai mar doho mano Martha Koome nonyiso jogo matiyo e doho kata jong'ad buche duto e doho man mondo mi gidog e tich. Kata kamano yande gisewacho ni ok wabi bedo kwa tiyo kaluwore na achiel kuomwa yando chiel kod magina. Koro nyaka sani koro gidwaro ni olosnegi structures makare kama ginyalo tiye ma ok ni ging'ado buche e makeshift structures magisebedo godo. Kata kamano Koome nonyiso gi mar mondo mi gidoge tich kochakore odiochieng' makinya mar mondo mi gidhi mbele kod tije gi singo ni bro bed ka iting'o malo chal mar arita magi ahinya to e kinde magi yalo buche mopogore opogore. Sharon mitantiere wach momako wang'i e gazet ni ma Daily Nation kapok wadhi The Standard. Ang'eni wach machiel mabende nokwa mulo mabende naneno ka Daily Nation omiyo maino en wach mar Mudhamane manene jakoma mano mar UDA mabende sani koro wacho ni neno ka gima UDA kata mna piny owacho ok mi maino weche mago mag jotelo mawuok e gwenge mago mag Ukambani. King'e ite mar 8 ondika kanyo ni Mudhama session reveals poor relations with the Ruto. Koro pogruok mar paro bende osechako minjo kanyo gi jatend piny gi mana en Senate County mano ma Machakos mabende koro wacho ni nitiere winjruok mamoko mabende kana gisiro kweth mar Kenya Kwanza bende nonyisgi. Kata kamano oneno ka gima jokamba bende ok osebed kimiyo maino ahinya e sirikand ni mar Kenya Kwanza. Dibendo bro bedo koti machiegni Kalonzo kendo kosoyo mane to mar kanyo. Aya donwa dhi gazet mar The Standard mar mondo mi wamenyne nyakwara Mugiajwang' gigo moketa kata wach ma gazet mar The Standard omiyo peka okinyi makawuono. Nitiere weche mopogore opogore ma gazet ni mar The Standard omiyo pek weche mag siasa kaachiel kod weche mamulo ngima oganda jopiny. Kwanyalo mana ng'iyo weche mag The Standard omiyo pek okinyi makawuono malo kanyo aneno ka Kenya Kwanza's cracks push Ruto to seek new allies kaluwore kod
pogruok e paro manyaka sani koro wasebedo kwa neno kata pogruok mosebedo kwa neno ahinya to e duon bura kata riwruok mar siasa mano mar Kenya Kwanza. Anno koket picha kanyo mogo kuom jotelo manitiere e Kenya Kwanza. Kata kamano wach machielo momi peko okinyi makawuono en kaka nyaka sani koro mago mond liete pacho kae mano ywaka mar mond liete. Giwacho ni nitiere bunde mathoth manitiere e lwet joma ok oyangi nonego bed kod bunde. Nyaka sani koro nitiere chiliel moro manyaka sani koro donjo ne sirikal kuom koso keto chike ma otegno magayo bedo kod bunde pacho kae. Kanyaka sani koro wacho ni jaode manosenindo mane en NASA ne ochiele kod magina kaluore ni bunde ne nitiere lwet ng'ama ok oyangi mar mondo mi obed kod bunde. Tanno koket nonro mathoth kae Sharon ka bendo ket picha mano mar jang'ad bura ma yando wito ngimana ka en bende nochiele kod magina e kinde mane entiere e yore mar tich. En gino malit ahinya. Ano ka ndiko nyinge ni Monica Kavuti kata kamano nyinge ni Monica Kivuti. Kana somo sigana makama ite maraboro. Bende ka sani koro seangore ni joma ok owinjore magina gintiere gi magina to nikech nango. Kata kamano wange ni Kivuti to nochielo gi magina gi OCS mano malundiani tingeni jatendo obila nyaka bedgo ogob gi bunde kata mno bila to kata mna kitiyo kode bendi puonjo gi mental health nikech wangeni kano chiele gi magina obila makamano chiege bende nosekanyo gi omenda moro e bura mabende Kivuti na ng'ado e doho mano ma Nairobi kata kamano chiele gi magina bange obila wetege no chiele gi magina kata kamano kana ng'iyo bura mano mar Faustin Mwadilo achiel kuom jogo eko bende oket tipo gi kanyo anno kanyo ka e dwe mar auchiel e dwe mar 12 chieng' tarik 6 mar dwe mar 12 mar higa mar 2017 nas mong'ere kaka Faustin Mwadilo bende jala manothiedho emano nege tingeni cases motendre kod psychiatric kata mna weche mag paro ka ng'ato samoro pache ok lew samoro nitiere gi tuo mar paro buche ma kamago samoro nyalo ga bedo matek yalo kata kamano Faustin Mwadilo ne nitiere gi higni 46 nene nas mano Chiro Molen Medical Center en bende nochele gi magina gi patient mano jal mano thiedho emano chele gi magina sani chiege mong'ere kaka Doreen Akinyi ben sani koro odonjo ne piny owacho mar mondo mi ging'e kaka ginyalo regulate kata mana kaka inyalo ta sekta mar bunde ni mar mondo mi odhi ni mano ganda ma owinjore kata na jok mantiere godo bende negbe ni inono kendo imiyo gi puonj makare sani kopogre gi mano ineno kanyo requirements for gun vetting ka mar mondo mi bed gi magina nyaka chiw copy mar ID ni gi passport iwacho ni certificate of good conduct psychiatric report ik bed mana ni dami ng'ato bunde ka pache ok live Joyce nikech nyalo miyo janeko bunde to dhi ochwad ji iwacho ni 6 months bank statement nyaka bendi chiw kanyo and then why application may be rejected insanity application is temperamental koro mane penjo maduong' nyalo ng'e ng'ato ni entiere gi asira kata mna ichwang' mang'eny nade mane penjo maduong' kata kamano wageno ni sirikal biro bedo ka nono matuta kit kaka ichiwo lesen ahinya ne jogo mantiere kod bunde pacho kae mar mondo mi seche moko ikwane thoe mathoth ahinya mosebedo kwa neno kaluore kod jogo monegi ka nikech bunde ne nitiere lwet jogo moko yangi mar mondo mi obeda kod bunde piny kanyo Sharon bende neno ka omeny kanyo kata kamano kapok wadhi piny kanyo bathe kae bende nitiere mano miwacho kanyo ne Kenyans plan protest over controversial finance bill wach makamano waselidho e gazeta mar Daily Nation odiochieng' makawuono jo Kenya osingo mar wuok oko mar ng'anyo achiel kachiel nyaka e nyim od bura ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ma jod bura nego bed ni lute ombulu odiochieng' makawuono piny kanyo nyaka sani bende kora neno ka omul weche mamulo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ondike ka ni why Gachagua is man on a warpath nyaka sani koro aneno ka ondike ka ni trouble in paradise kara kuma ji more be nyaka ng'ato nyalo bedo kod achiedh nade mopogore opogore ka nyaka sani koro nitiere jogo iwacho ka ne mago jogo ma otenore korka jalup jatend piny Kenya gin bende koro gin tiere kod ichwang' ahinya kotudore kod gino ma jalup jatend piny Kenya osebedo ka dhiro mano mar one man one vote one shilling ka nyaka sani koro ging'ise mar mondo mi owere kod wach makamano magiwacho ni seche moko nyalo miyo gwenge moko e pacho kae winjo ni ok giromre kaluwore ni ti kod chenro makamae gwenge ma ji thoth biro yudo omenda mathoth to gwenge ma ji tin biro bedo ka yudo omenda matin gino mabo miyo gwenge koro feel ni ni jomoko idewo molowa
to karamna kaka jofwambo wan bende wang'e kulo weche makamage nikech karamna kineno tipo moti godo, ineno tipo mar jatend piny Kenya magitiyo godo, king'iyo mar Gachagua ineno ka wang'e ok mor ahinya, chal ka gima jatend piny Kenya temo loso kode. Kata kamano mano chal mar wach mantiere. Joyce e kinde thuolo mosekalo juma mokalo ninjo kanya duoka mopogore opogore, ta duoka makamagi timore mana e od bura, moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza ma bende Gachagua wacho ni ok unyal chika, an ok chika ka ok in jatenda. Wacho ni kata mana PAs mago jok matiyo machiegni gi jatend piny Kenya bende osebedo ka chike, bende osebedo ka wacho ni en villager cha en ga agweng', chal ka gima en agweng'. Ting'eni rombe mopogore opogore bende osebedo ka kiseo migosi Gachagua no osebedo kodhiye mano mag jatend piny Kenya. Kuom ranyisi nwang'e ni notimo kopo mano mar jatend piny Kenya kinde ma bende nodhi e piny Italy. Mana koro jatend piny Kenya duogo nokwaneno tipo mage. To kata mne kinde ma bende noko jatend piny Kenya mana jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e piny mar Italy. Bende nwaneno kanyo body language. Ng'eni bende nyalo kama somo paro kalore kaka ng'ato koro dhirore kata mna tayore kanyo. Kata kamano wan waketo wang'wa wan kaka jopiny sinjo kanyo Kimani Ichung'wa gini bende kalose fwambo gin koro gise kalure kod akwede mago mag dhoudi mano kotende kod formula modwaro mano mar one man one shilling no. To Gachagua bende pod wacho ni pod obiro bedo kodhi godo mbele. Nwinjo kanyo gai mar Azimio Raila Odinga bende nosiro paro makamano ka bende nowacho ni en machal kata na maket kod mano mana bende nitiere e paro mano mar BBI. Nyakora Mugejuanga mago duto inyalo bedo kisomo it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar The Standard. Gazet mar The Standard bende neno ka omulo weche mopogore opogore ka bende nyaka sani it gazet mar 3 kanyo wantiere kod Westgate hero dies leaving behind legacy that's disputed. Mano kaluore kod Chief Inspector mano Stephen Lelei mane en former OCS mano mar Tesendo Bila mamlolongo no wito ngimane. Kata kamano gazet ni mar The Standard ne osepango mar mondo mi odadhoge. Kata kamano gindiko ka en gino malit ahinya ni kisepango mar mondo mi ibed kod interview kata idadho ng'ato to en wach malit ahinya ka otho kapoka obedo kod interview makamano. Kata kamano en bende nitiere weche moko mane miene ka bende nowacho kanyo ni nitiere ng'ato mane onyise mar mondo mi omiye 1,100 mar mondo mi otemane kaka onyalo lero kata onyalo konyo e tieko mibadhi kata weche chilo mane miene. Kata kamano nowacho ni oyo en ok obi timo mano, obiro bedo kochung' e wi adiera mane ochung' godo nyaka e kar tho mare. Mage moko kuom thuondi ma pachoka manego bed celebrated kata manego bed ni wamiyogi ote kata manayo ka pod gi ngima thuondi maket kod mage nikech nyalo paro masira ma bende notimore mano mar Westgate ma bende oganda ma pachoka bende nolalo ngimagi. Nokonyo mano mar reso oganda mano mar wuok e duka mano mar Westgate. Sani koro nosetho kanyo kuom Gajwang nano kanyo ka gazet kata mana jofwambo mago mag Standard nanego bed ni dhoge kata kamano gido thuolo mano mar dayo dhoge ibiro bed ka yike Joyce gwenge mago mag Eldoret. Nyakora Mugejuang mago duto inyalo bedo kisomo it gazet mano mar 3 mano mar gazet ni mar The Standard. It gazet mar 2 kanyo Sharon bende neno ka nitiere wach moro kanyo ma omako wanga wang'eni nitiere mano chanjo mano mar HPV ma ithoro mi nyithindo ahinya nyato mago manyiri matindo mar mondo mi ogeng' kik giyuda kansa mano mar mako kansa mamako dhod nyode pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere faith leaders ma sani koro gi nywako lwedo mar mondo mi gidhir kepo mar chanjo makamana inya to ikin nyithindo matindo mar mondo mi e kinde mabiro mbele piny Kenya obed kod nyalo mar rakruok makare kod kansa mamako dhod nyodo kata cervical cancer. Sharon to bende kopogore gi manano ka ite mar 2 mar The Standard bende mulo weche mana motenre kod thieth bende nyalo paro kinde mokadho chanjo mag nyithindo na nitiere nok mag chanjo mag nyithinde subtende mano mapacho ka sani nyakoro Mgajwang ka in janyuol to inentiere gi nyathi mantiere buo dweche 3 ma bende napok ochiwne chanjo okwai mar mondo miter nyathini e chanjo kaka mag polio kanyakla kod BCG bende koro subtende mopogore opogore nitiere godo. Ando ka kaunti ma Migori chanjo makamago na gido chieng' tarik 12 mano mar dweni ka bende piny owacho bende nochiwo kanya doses mathoth mag chanjo mago maromo 330,300 mago mag BCG oral polio nitiere IPV malaria measles rubella e kind mamoko. Ka koro in janyuol ter nyathini mar mondo mi oyud chanjo makamagi ponono ni napok ochuoyi chanjo mar mondo mi ogeng' ngimane kata norit ngimane kind thuolo mabiro. Nyakora Mugejuang kaka pile walidho ni mana gazet mar mondo mi bed koda siso mar ng'eyo gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isome yo makare. Gazet ni mar The Standard bende aneno komulo kanyo kaka jotelo kata governors makadho wath nam chumbi gibuono ni ok
gibibedo ka giromo kod jatend piny Kenya mano William Ruto kotudore kod weche mag mogoka mosebedo ka usore kata ka gikumo uso mare ahinya to e piny kata e counties ma Kadhowath na Mchumbi makine mang'eny giwacho ni rocho chalo mar paro mag jogo mantiere Kadhowath na Mchumbi. Sharon, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet. Wachni mogik bende aparo ni miga mochung' weche mag thieth bende nego bed ni ng'iyo weche motenre kod oxygen kata mana muya ma bende ichiwo e osiptende mopogore opogore ma bende koro wachore ni nitiere muya manok nikech nitiere moko kuom jotuo manyaka thiedh mana kiketogi e muya mano ma oxygen ma bende koro yangore ni thoth osiptende ma pacho kaendi bende nitiere gi rem mano mar chwalo thieth kaluwore kod nok mano mar muya. Kopogore gi mano, Joyce Wenge wa odiochieng' ma kawuono waketo oko kanyo kotenre kod paro mar chik mano mar omenda. Wabiro bedo kwa ng'iyo grube mopogore opogore nano kanyo ka giluokore gi nying ka bende giwacho ni Occupy Parliament mane slogan ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo. Koro nyikora Mugejuang kintiere oko kanyo ng'eni kata mana king'anyo ting'anye e yo mamuola mwandu mag oganda kik wakethi nikech ng'anyo to yienwa go nwatime katiba titime yo bachal nade. Obila bende mana geno marwa ni kapo nono no sechwalnu ote mano mar ng'anyo mana kaka achiel kuom josundo kata mana jokedne ratire pacho ka Boniface Mwangi na wacho unene uchiwo arita makare ne oganda mapacho ka nikech kawuono en chieng' tich ariyo nyithindo dhi e sikul mar mondo mi nyithindo bende kik yudre hakere keke. Kata kamano wan warito ne gocho ni skar sa 6 romo mopogore opogore ibiro bed ka itimo buore Nairobi ka motelo ne romo mag jod bura ma bende ibiro bedo kanyo sa 8 mano mar odiochieng'. Aya gazeti mar The Standard bende aneno ka oketo kanyo weche mag adhula gindiko kanyo ni Junior Starlets the pride of Kenyan football. Nyaka sani koro wang'eyo ni team mar piny Kenya mano mar Junior Starlets biro bedo ka riwore kod pinyno mar team mar pinyno mar Nigeria ka achiel kod Zambia mar mondo mi gichung' e lo pinje mag Afrika mano ituke mag World Cup. Poch gi pak ne teamno mano mar Junior Starlets ka giwacho ni nyaka sani koro gina ranyisi mano mar geno ni nyaka koro gi achieve kata gichop kuma gidwaro chope ka giwacho ni piny ngima nenogi kendo nyaka sani koro giseikore mar neno ni giweyo ranyisi makare ahinya to ituke go mag adhula. Wach makamano no wach koda mano head coach mar Junior Starlets Mildred Cheche. Poch gi paka ne team mar adhula mano mar Wakeini mapacho ka. Nyakora Mugejuang adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani. Sharon erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet momori. Nyakora Mugejuang e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Bang' yueyo madundo to Sharon Ong'ao biro bedo ka duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber.
ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tona joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo waya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u
chaka wine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nondo mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure with the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kik bai, winj mit
mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro te. Loero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Ikrine nyero ma okru. Riwri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Teacher Beach ka Teacher Beach ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni Rudho Sufia ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo wanyna donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 1:45 otieno. Kik bai. Bote ozali malamu lungani Ninja the Entertainer. Nungai DJ Smollett le principal de la rumba. Jakono mwenye wango wacho ni tudri kodwa Chengeso ka Chengeso kwa kelo ni chenro mar tiedero. Chakre safaga chia nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo bedro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nakwara mwenye wango kumotigo madilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. Ngeso kwa Ngeso, wangisi nango? See you there. Una aventure ngomo Chris. Beikori
mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nyakoro mgajuang dakika en 35 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro moro mintiere machiegni ma intwak e chenro mar piny okinyi ma kawuono. Kinyo ng'eya kanyo ineno weche mondi kanyo gi dholiech, ineno kanyo ni hate speech, stop hate speech. Okinyi ma kawuono nyakoro mgajuang, kawuono en chien tarik 18 dwe mar 6 higa mar 2024. Odiochieng' maket kod ma higa ka higa piny ngima jadhial odiochieng' mano mar kedo gi weche mapusore mathuo oganda mongere gi dholiech kaka International Day for Countering Hate Speech. Omiyo kiny ma kawuono mane thor wach ma bende wadhi bedo godo ka bende thor wach kata mana theme mano ma higa ne gi dholiech ondike kanyo ni the power of youth for countering and addressing hate speech. Kalokoni gi dholuo mano en teko mar rowere nitiere godo mar kedo gi weche mapusore mathuo oganda. Mane thor wach ma bende odwaro twaki okinyi ma kawuono. Penjo ma bende penji okinyi ma kawuono nyakwara mgajuang. Ere kaka onyalo kedo kod weche mathuo oganda? To parni weche mathuo oganda nyalo bedo weche motenre kod siasa, nyalo bedo weche motenre gi alamo, obed kanisa kata mana din ma ng'ato nitiere. Nyalo bedo weche motenre gi ethnicity, kama ng'ato wuoke, dhot ma ng'ato wuoke, races e kind mamoko. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi wendo mowinjore, antiere gi Commissioner Philip Okundi ma bende en commissioner mawuok e duol mano mar NCIC, duol mariwo wi oganda kanyakla e pacho kaini. Obro bedo kotudre kodwa achiel kachiel kokadho yor lony mano mar Zoom kentiere county mano ma Homa Bay. Kinyalo mna winja Commissioner Okundi, amosi ni misawa Homa Bay uchio nade? Misawa inya Joyce, amora inya gi come online mondo wawuoye weche mag hate speech. Awinji maber ahinya. Ero kama na inya Commissioner Okundi kendo machiegni kaparo ni an Sharon ang'eni sebedo kitudre gi Joyce kokadho e yor ong'we yamo. Kata kamano ero kama na ero kama na inya Commissioner Okundi ka unyalo na chako gi odiochieng' ma kawuono kwang'iyo kata mana thor wach mar odiochieng' kedo kod weche mapusore mathuo oganda. Theme wacho ni teko mar rowere nitiere godo mar kedo gi weche mapusore mathuo oganda. Wachaka nage kanyo gi thor wach makamano kaka commissioner mano mar duol mar kata mana riwruok mar NCIC. Weche mathuo oganda gin weche mathindo thindo mawuok e kind ji ka giwuoyo kata gosiepegi
kata giwuoyo kamoro amora kata public rallies. To weche gi osekelo chandruok e kind oganda kamoro amora e piny mangima. Kata kwang'iyo malong'o, lweny manochakore e piny duto te, ne gichakore nikech weche mathuyo oganda. Tiende ng'ato nitiere ma ok ohero oganda machielo kata ok ohero dhot machielo, to koro soyo weche maling' ne jogegi ni kau gi lwenje, jogi lowa gi yore machalo kama. Temu yo mondo ugoru gi jogo ero, nikech wadwaro ni kik gimawa gini, kik gimawa puothe, kik gimawa lowo, kik gimawa mwandu and so on. Gini notimore kata mana lweny mane Hitler okelo, lweny mar ariyo kata lweny mar achiel e piny mangima. To Hitler ne gidak gi jo-Yahudi e piny Germany. To ne gineno ko oganda ma jo-Yahudi gi loso lony malong'o, gimoro amora ma gitimo mwandu wuokie haraka ahinya, kendo gineno ka koro jogi ne loyogi. To koro nikech iwacho ni jogi ne loyogi, koro gikoni oganda ni dwa amalo moloyo. Ang'o miyo gia malo? To gitiyo mana gi mautiyonogi, koro giloko jotichgi. Koro au malo mondo wagogi, wamagi mwandu gi mondo wane koro wabed gi. Koro gino dhi adhiya ma ji ochare ma kineno jo-Yahudi e kind jogo, to ng'ato dwaro ni mana tho. Kata nyithindo ni e klas achiel, to nyathi machielo oneno ka nyathi ja-Yahudi, to chunye cha gimowachne ka jonyuol ne cha. Make momiyo koro ok odwa neno ng'at siemo. Gigi duto wechegi, kata gibedie tim, kata gibedie ayany, kata gibedie weche mag angera, kata gibedie gimoro amora, duto ing'enogi kaka hate speech. To ndalo mathoth ne ok oselos chike mondo obil gi ji ma wacho weche hate speech gi. Omiyo ka koro wabiro karwa ka, waneno ni higa 2007 ne wadhi e general elections mondo yier ji ma jotelo e Kenya ka. Asa president to gi jomoko kuonde duto bunge to gi kata counties, councils. To wach nowuok ni kare oyiero ne ok otimore maber. Joma nokawo telo molandi ne ok gin joma yudo ombulu ma jopiny dwaro mokendo. Koro parties kelo ang'o? Party maneno ywak kelo wuoyo mang'eny kamoro amora ma gintie. Ng'eni jasiasa en gi thuolo mar wuoyo gi ji kamoro amora, wuoyo gi ji kamoro amora, kendo nyalo meet people any place to wuoyo kata e bar, wuoyo kata e club, wuoyo kata e ode, wuoyo kata e liel, wuoyo kata Commissioner, aneno ka ilal kanyo kanileronwa kaka oganda kata mana josiasa osebedo kata mana ka loso kamoro amora weche ma bende giwacho. Geno mara ni ka iseloso tudruok mari ibiro bedo kinyisowa mathoth Nyakwar Mgejwang'. Kata kamano inyisa kanyo ni Commissioner Okundi wanyalo winji, inyalo mana dhi mbele. Adhi mbele. Dhi mbele winji. Gini Zoom ni rach ne gin gi joma iluongo ni advertisers. Gipoyo sama wach mit to gidonjo gi wechegi. Anyway, anyalo dhi mbele, okay? Now, koro gini nokelo lweny ma jo-Kenya ogore, ma ji ogore kabisa kalaro telo nikech ne hate speech ni okelo wach. Koro ne nomiyo kata dhano 1,000 kamar malo kata 1,600 over notho. To dhano modhuro 600,000 modhuro nobedo displaced makata sani iluongi ni IDPs. Iluongo ni gin IDPs, joma displaced makoro kuonde mane gin godo ne ji omagi pok giywak nyaka sani. Koro piny mangima United Nations
noluong ka mondo nene tang'o matimore Kenya ma ji gore marach ni gini biro dhi ma koro ji biro tha all over the place. Koro chale gima notimore Rwanda bende 1994. Uganda almost entire tribe odwa lal nono jo gore ma ji otho malich. To mana nikech chaya kido mar chaya gi ywak machalo kamae ma waluongo ni hate speech. Hate speech ni kae koro jogi kanobi ne ging'ado jotelo mag piny kuonde mopogore opogore. Ok anyal wacho nyinge gite sani. To ne giwacho ni Kenya nyaka uwer lwenyni. Ji biro tho mwakia ni biro gik kanyo. To bende Commissioner karamana ko nyalo loso kotenre kod thor wach mar odiochieng' ma kawuono karamana ka piny ngima koro hingo odiochieng' kedo kod dhok mapusore. Ando ka thor wach ma higa ni omenyo rowere teko mar rowere nitiere godo mano mar kedo gi weche mapusore mathuo Uganda to ni loso kotenre kod siasa kin thuolo mosekalo waseno ka rowere mapacho ka ema samoro jatigo e yo mok ni kare gi jo siasa mano mar thuo Uganda. Rowere maneno chenro kiny ma kawuono dinyis gi nang kaluore gi thor wach ma higa ni kaka ginyalo kedo kod dhok mapusore karamna hate speech. Nikech wantiere tinde mbui mopogore opogore tindo karamna galamoro karamna mbui. Aneno ni kuom hate speech ni kwa sewinjo ti hate speech ma wueno. To hate speech no okelo lweny e kind oganda kendo jotelo madwaro ni mondo kaw teko nikech gitiyo gi hate speech. Gitemo employ gitemo kaw nyithindo madong matindo rowere masani because of lack of opportunities, lack of jobs and so on. Koro gikaw gi to koro gin mioro gi dutimwa kama mok wikete boda dhi gona jogi kata dhi wang' or ng'ani nikech ng'ani dwaro ni opogore gi marwa. Koro magi duto gin hate speech ma wan kaka National Cohesion and Integration Commission wan gi program manyicha wa launch for the first time in the world pinywa ka hate plan to combat hate speech. Plan wani eni osekaw kata United Nations bendo launch margi 2019 ma hate speech. Koro hate speech is a crime now. En gima bedo crime. Yan chon ne onge chik against hate speech. Kata nyithindo mikete gini wedo ni joma most vulnerable mondo keli gima lweny mare tiyo gi hate speech ni gin joma tindo, particularly joma tindo ng'eny tuwa ka moloyo joma dongo. Koro joma tindo gi they are misused and as a result we are talking about this mondo nene joma tindo oneno ni nitiere chik. Wayudo niya hate speech ni nyalo wache kama jube inyalo wacho gimoro against oganda inyalo chaya kata ng'eny tuwa ka wajoluo gima inyo ahinya nitie nyiego e ngimo to nitiere ich lit e ngimo to nitiere achaya be ngimo to bagi duto koriw gi te to gilosore gimiluongo ni hate speech. Weche machaya wuokie kaeto ji gore to ka ji gore gik manyalo timore the consequences are enormous. Koro emomiyo joma tindo at the moment ng'eny gi sani gionge tich gionge opportunities chandruok cage nitiere and so on and as a result tiyo kod gi yot moloyo omiyo koro waneno ni hate speech oae wach miwache awacha kuonde to ng'eny koro migrate to social media to joma yuso social media kaka sime ma wan go sani ni smartphone and button phone and what not joma tindo ni kod gi molong' ng'ata e piny mangima sani dhano nitiere maloyo 8 billion, about 7 to 8 billion. To most of these people, ng'eny gi joma tindo. To kendo ng'eny gi moluwo gi kanyo gin joma kwinde. Koro jogi ko wegi aware loose ma ok gibedo control in some kind of measures. To ginyalo nyayo weche mag hate speech moloyo. Kata ji koro biro gore kaka gilaro resources kendo ji hinyore for nothing. So omiyaneno ni the target against the hate speech nikech wayudo ka hate speech sani go migrate to talk to maji wuoya in other
gatherings like social areas like Liel, like Budo Magine, Gingenye Facebook, Gingenye Instagram, Gingenye TikTok, Gienana Gimiwa, Bas, Uwo Kanyo. So before you realize, Hiro Kanyo Matindo are most victims. Waneno katakar wasani, Joma nitiri to magdero again so on. Most likely, it woke yorema oloregi give me group kaka group mag hate speech. Words used in various ways. In fact, inyaluwe though kata inyalo wachani agini madoa kata gini viche kiangwa gini all kinds of things. So the other people will not know. But Jomiwe Kodgi, they are going to take the action you are telling them secretly somewhere. The social media is a major vehicle for a growing up hate speech in Dano. I'll address it that way in a general way. To bende ong'e ni injinia bende wadake kinde ma bende oganda ong'e kata mana ratiro margi. King'iyo katiba mar piny Kenya nitiere freedom man of speech ma bende samoro jomoko nyalo tiyo godo e yo mok ni kare. Nikech king'iyo mana mbui mago kaka tinde oganda loso, mano kinywako oganda te, obed joma dongo, obed rowere. King'iyo mana mbui jomoko samoro okia ni athuwa en mane to wacha pacha ten mane. Iwacha diera ingeni katiba mar 2010 omiyo everybody freedom of speech, wuoyo freely, masamoro inyalo wacha anything because constitution allow you to be peace in your mind kiwuoyo kamano. But wayudo ni there must be restrictions. Nyakingeni kama takadho chiel machalo kama kata duge chiel machalo kama koro magi momiyo laws are there gima guide gine chike makwero ji ni watim kama koro one kaka NCIC watemo timo programs kuonde mang'eny kata sani wawuotho kuonde mathoth ma ji gore nitie conflicts. Let me give you an example. Region mar Nyanza kaeni wan gi conflict borders kwadhi Sondu wadhi kamiluongo ni Koguta kanyo Songo area wachako wuotho kuonde gi Sondu kidhiye to en goruok ma ji gore gimilaro malong'o en ji manyo resources, ji manyo border gini giyore mang'eny gimopogore nang'o kiepi ni kanye to kiepa ni kanye moro jong'eng'e kama kiewo nitie to komachielo ni to ng'ato tuo nikech odwaro bunga kocha cha nikech wayudo ni kata kuonde mwadhiego iyudo ka ng'ato nouso ne ng'ato lowo chon to ng'ano loso lopno makoro kanyo nitie udi moger tie ohala dhiye maber malich koro ng'ama nouso ni moko wuode lokri mondo ikaw gini cham gima neno kacha cha kae to gichako weche manyalo kelo lweny ma joka koro ok onyal neno ber e gine manosegero kae to lweny ochakore. Magi gik madilgo sani en mang'eny mathoth ma bende ang'eyo ng'eyo. Koro wan wawuoth around mondo wakoni although the constitution oweni freedom mondo iwuo kaka pari omiyi to at the same time ng'eni nitiere limits. Kata mana e ot nitiere freedom inyalo bedo go right lakini nitiere limit, nitie gima ok inyal timo, nitie nyithindo inyalo chwari ni kik tim gini, ng'ama ng'ongo inyalo sieme. To koro magi gik mwatemo mondo awachi. I think it's going through all right, but kuna ni dhano nigi problems all the time. To bende kama nakwadhi nyime bende wangi ni tingen maru kaka duol mar NCIC mano duol mar wowi oganda kanyakla mano mar neno kaka inyalo kata mana tem ga oganda mano mar mondo mi kik nya akwede ahinya obed mag dhoudi obed mago mag siasa kanyakla kod weche ma bende thuo oganda. Akini kaka duol mar NCIC to nwach ni usechopo kanye to bende usebedo kata mana kukawo okang' machal nade ne oganda ma samoro idonjonegi ni gipuso wach ma bende nyalo thuo oganda. Gino kamano, uso wachno, kuwa yudo ni kamoro nitie wach koro lweny donje, kata conflict donje maduong'.
nikech hate speech, weche mag achaya gi to gi weche mag nyiego gi and so on. Waoro team, waoro a group mag experts. To one group of experts gi Directorate of Criminal Investigation, the entire government machinery is working with us. To investigate very carefully. Let's say, for example, let me tell you in Sono, why you don't you are going to border ni kanye, jomoko kunge border, jomoko dagi ni ka unge border. Kuro border ni jigore, kuro ka border ni tie luma ngato duaro tero border outside kocha mondo look no kona kore ngani bi yikama kuro mano kelo wai. Jomoko wacho ni wan kaka Uganda e tu wakano. Waneno ni wabedo marginalized. Bito chawa gi government mochulo suru. Kuro nyakwa wago koko mondo jomoganda wa chielo cha kagine sirikal kuro wagore kodi. Mano timore kamine na wacho no ero. Gima chielo, jo media be report weche mang'eny. Jomoko ng'ato nyalo dhawo gi wadgi. Awachi ni odhawo gi wadgi gidhawo kata kama gibudhe mana igine. Kata mana Bomet kocha. Jaluo moro odhawo gi ja Kipsigis. Kagilaro weche makama ne gichieme. To jo reporter ka wuok to ndike niya Jaluo ogo Bomet ka nikech jokalenjin ok dware. Ogoye kabisa, en mana Jaluo goye kabisa to igoye kilaro igine border conflicts. Kuri ngino reporter ni okawe to rwake frame onge. Aya gimachielo wayudo ni rema general kajore ahinya to giparo ni the other side of favor momiyo gineno maber. Koro gigi duto we are talking about them. Can one way gi job on the ground? Koro nyiso gini to go kangino timore kamano watim nang. Wawuog government bende mondo balance development. Wawuog the Department of Surveys mondo make clearly ni kiew nika mae kiew mutum nikech Kenya ka kiew mano ketie e boundaries pok noloki in the provinces nyaka sani constitutional dikigi koro kiew ge mantie to sani jomoko madwa keto machielo gi magi koro loki politics kendo wawacho ni Uganda winjo bed ni dak kanyakla nikech Uganda osedak mopogore all the years gigo wala kindgi giuso cham giuso bala koni all these kinds of things osetim makoro ji osewinjore winjruok gi ang'o no wanyayo gi mondo ji owinjre to nitiere bende chik bende kidhi beyond kuri chike gi wan go gima thago wa kuom chike wagi to chike mano kongo losi higa 2008 mano establish the NCSE Act. Gin ne giwe thuolo ni kupo ni wayudo ng'ato e kosa mar hate speech to koyie kende owuon ni please reconciliate wawinjre mondo ng'ani owena ka ng'ano oseng'uono ni koro threshold mar prosecution koro bedo very low. To gini waneno ni obedo misused. Koro sani wa tighten that area mondo the prescription for a threshold will be very tight. And that is in Parliament right now for changes required to make sure that we have a very precise rule about guarding against hate speech, which leads to conflicts where many people are losing properties, they are dead and so on. Erokamana inya Philip Okundi kata kamano hanno kamoko kuom Uganda bende oro ote mopogore kaka nyalo gayo gi dhok mapusore mano mongere gi dongere kaka hate speech obro bedo kwa somo gi kin thuolo mano kata kamano korom ge jwang ano kanyo kodong mana dakika madiro mario kende mara mondo warom sario marokinyi aka yo matin injina ka onwa duogo wan wang'iane na bende weche motenre kod siasa nikech jo siasa bende mosebed kata mana kiseyo gi weche motenre kod athua ahinya mag
mag dhok mapusore ahinya weche kaliet wacho ni siasa bende kaliet kata mne kinde thuolo ma osekadho kata mna sani wang'e weche mosebedo katimore mano mag josiasa mamoko ma bende sio jowete magi kaluwore koda kwede mago mag dhoudi. Abiro bedo ka winjo pachi kotenre gi mano bang' yo matin. Nikoro mga jong kik dhi mabor. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo, ndio nyinyi wakusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nitie gimoro marach motimre e od joka Gil. An wach joka Gil ok obadha. Tonje mo antie kae, wan chunya pod onge kwe. Ng'at ma wan e odni wasebedo ka uluongo ni janek kuom higni mang'eny, in koro ichako winjri gi jok machal kamago dichiel. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den giradhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo waina donje wach maki. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai.
Nyakorom gajong machiegni kendo kang mar ariyo dakika na ariyo tok sa ariyo mar okinyi makawuono ponono ni okiriwori kodwa e wang' jowi samoro mbui magwa mopogore opogore waloso kotendre kod paro kata mana kedo gi dhok mano mapusore kabinde duchi makawuono men chin tarehe 18 dwe mar 6 piny ngima odiochieng' maket kod ma higa ka higa gi jadhialo odiochieng' kedo kod weche mapusore e dho Uganda omiyo kaka jokanyanam bende okinyi makawuono apenji ere kaka wanyalo kedo kod weche mago makelo athua kata mana makelo kod miwacho ni dhok mapusore manyalo bedo ni kelo athua kata pogruok ne Oganda. Naroko pachi hata somo moko kuom ote mabende antiere godo kaparo ni okinyi makawuono antiere gi engineer Philip Okundi men commissioner mano mar duol mar wi Oganda kanyakla mano mongere kaka NCIC. Asomo ote mar Devo Bongo iwacho ni kaka pile intiere karachonyo Kanjira intiere kodwa kendo intineno ni weche mapusore tok birumo e Kenya kae ni mar nosekelnwa freedom of speech Oganda nyalo wuoya aya mano freedom of speech kanyo Odeka iwacho ni jatelo nyaka bed mfano mar Oganda sama wakedo kod hate speech we must be careful not to curtail free speech aparo ni pogro koro nitiere kanyo hate speech enango to freedom of speech enango weche mabende Oganda nyalo wacho Vitalis Ochieng Wuod Game Karari wacho ni jotelo gi gin magikelo posruok mar dhok. Dino bedie ni japiny ma kawaida dikoro osemany kod polise motwe. Omiyo gin gipuso dhok mang'eny ahinya. Koro kaka wan bende waneno ni biro chunogi kanyalo somo ote machielo mabende ndiko kanyo. Iwacho ni biro chunogi mar mondo mi walugi magitimo ok ber kata mana matina. Luor wuok malo karidore piny kendo telo masani iwacho ni to ozidi ahinya gi puso dhok. Aya, asomo ote machielo, asomo ote mogik bang' awinj gima engineer Philip Okundi biro bedo kawacho. Steve Nyakoragai iwacho ni amosi an gi pacha aneno ni jotelo bed gi winjruok kod loso maber. Manyiso ranyisi maber ne nyithiwa mabiro bedo jotelo makiny. Magin mokuom ote mopogore opogore mabende jikwara mga jang wuoro abiro bedo kasomo gi kapok oromo saa 2:30 e chenro makamane bende rumo saa 2:30 kapok wadonjo chenro mamoko. Engineer winjo moko kuom ote mabende jopiny ooro. Seyo nitiere ne jotelo. Giwacho ni samoro ikao okang' mager ne jopiny maloso marach. Jotelo koloso marach tiwe gima ne lwet nono. Anya na pachi kotendre gimano. Irukamano, awinjo gima Oganda jomo giwacho. Gima iluongo ni weche magi mapusore ok nyal rum e ngima mar dhano. En part and parcel mar ngima dhano. Kenya ka wan gi freedom of speech under the new constitution. So constitution only a broad guideline gik mowinjo tim gik mowinjo timre. To kochuno ni nyaka idhi to the extreme. To chike mantiere part of them but guard from hate speech we have to enforce. We enforce not necessarily to make sure that these things are stopped completely. Ngima mar dhano hate speech nitiere acha nitiere akiango nitiere which lead to gigine ne koro kong'eny ahinya kiduoki chien koro dwaro duoki chien mondo ji live together you learn to live together mondo ji one kaka gidak e kind oganda nikech ji opogore to gimoro ni ka ni siasa kichung' mar siasa ma wadwaro mondo wachung'ie mondo watel oganda. Siasa en kelo paro Oganda mondo riwre kodi mondo giyie ni joine miromo gichung' negi mondo idhi kwer gik madiok migi gik mimayogi kato kamoro amora. Koro siasa ni en Swahili mowacho ni si asa yani ok adiera. To koro jomoko misuse kendo jomoko inyalo dhir kabisa madonje very major hate speech mainjo moko nikech ng'ato dwaro mondo obed motelo koro telo against the other people. Momiyo josiasa nyaka wabed abeda kwawuoyo kodgi pile wan kodgi seminars mang'eny kinde duto samoro amora kwadhiye nyaka wawach ni jin wuoyo kata kudhawe kindu kik urwaki siasa uwuogo maber ung'e ni ukonyoru nang'o nenu pogo gik machalo nade
to kik we siasa to hate speech to ok nyal freedom of speech en gima nie constitution kendo biro medore. In fact, Kenya ka nigi one of the best bill of rights in the world. Bajio era henya ni gino na real breed Kenya. Tomorrow wanyalo bedo over liberated. Kejo moko misuse wanyalo bedo joma hate one another ma onge gima nyatimore ni dhika gini na kori se mana jiti weni maber no nyakwa gike ke limits. Omiyo ana yie gima giwacho bende nitiere kama ging'eyo ni we have to control it. Emomiyo nitie sirkal maka idwa dhi marach kind oganda yo moro amora kata kwelo kata goji kata timang'o timaki maketi iye to iye no kidhiye idhi puonji weche maber manyalo miyo dak maber e kind ji kendo inyalo konyori gi ineno kata kidhiye jela gi gin joma loso sani kombe mesni gi ang'oni biaka kiduogo ne tiyawo your business timo some business but not that to say that nyaka dhiye jela mondo gilos kombe. So apart gima giwacho no kayiego, at the same time there must be limits. Nikech parona nitiere ni oganda Engineer parona nitiere ni kaka NCIC mana Uganda ma samoro useyo to jotelo pok onde kata mana kuketo maino kuom jotelo ahinya ma bende osebedo ka puso wach mosebedo ka thuo Uganda e pacho kae. Kayiego jotelo gi ng'eny waseluongo kata nying code kendo wasekuluongo gi wapenjo on neko statement ng'ata including joma dongo ma top waseluongo makidonje our archives gima watimo waseluongo jogi te magi sign kane wadhi e general election 2022 ne wa sign gimiluongo ni roadmap to election without violence, elections bila norma. Bane wakepo public meeting KICC in Nairobi ma joteloge jogone chung president the right honorable Jakoma Raila Amolo Odinga was signed publicly no chung the current president President William Ruto was signed mo wacho ni election kik bede lweny kiko swaji mondo jogore ma chairman mar party ka party sign majima everybody sign kende momiyo for the first time in Kenya kenchi watim election kata weche ne rach nani to ok jiw negure ndalo election mondo gi momiyo waluongo gi mak mana ni this idea manitie close mar allow somebody could work conciliation kose yani kata tiyo marach to ka ko yie no nyalo conciliate tiwe kanye ma koto se nyowa gonto wan ngeni okonyal prosecute ng'ato one all we do but also report wamiyo the prosecuting arm of government kaka office of deputy public prosecutor kaito i prosecute to makuna ji wuok kanyo mang'eny ndi gima timore kanyo yoluore gi kaka jogo negotiate oreki to nevertheless wadwa ni watighten a little bit of it ma jotelo gi biro luonga kiwacho no to ka to end up gi ng'at moro mobedo punished at least there must be one matimbe gi richo moloyo ma chwando nyima nyaka ji donjango in speech ma lweny bedi. Bende wach machielo engineer manyakwa lose kinyo kata mana weche manyien e wang' jowi e Nyakalondo kata mana e oboke mopogore ineno ka nyaka sani josiasa seyore gin giwegi ahinya kaluwore koda weche motenre koda akwede. Waseneno kata mana rombe mopogore mag dhoudi ma bende ibago e kor gwenge ma pacho ka jotelo ma bende loso koda dhok gi galamora kendo mano bende to ni wach ni en moko kuom akwede mago mag dhok mapusore koso nang'o engineer. Mano ting'eni e siasa gigo biro dhi nyime ka sani gidwa wuok mang'eny moloyo nikech ji ochiko higni manok kadi biro yiero koro ing'eni yiero ni ng'ato timo yore monyalo donjogo to mak mana ni wan wakoshon gi sa duto onge ng'ama weyo ikono ni luong'ane timne kama luong'ane ting'eni samoro the process of luongo jotelogi
samoro ok dhi haraka ka ji paro to we are doing this thing on time. To wang'eyo ni weche to biro wuok mang'eny to makore ni wechegi kik wawe miti gibedo mathoth makae to koro wagore kaka oganda makoro dongruok ok nyal bedo kamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni weche ma kamago biro bedo kwa lu machiegni nikech wasebedo kwaneno jotelo ma bende sewre gin giwegi. Kata kamano injina kinyalo mana winje bwo dakika 15 ma bende wadong' godogi bende walose an nakotendre kod mandate kata mana maru nikech NCIC nitiere moko kuom counties ma bende nudwaro ni olok nying-gi. Akia ni wach maket kod mano pod untiere godo e paro kosa en mana wach ma bende nulieka lieka nikech kananeno moko kuom counties mudwa ni olok nying-gi oriwo kanyo county ma Meru, Tharaka Nithi, Nandi, Kisii, Turkana, Embu kod mamoko magi miluongo kaluwore koda kabila kata mana magi wuoke. Wach ma kamano di wach nang'o? Erokamano ahinya kuom wuoyo wachno. Waneno ni nyaka ne walos constitution ma 2010 watimo gimiluongo ni ethnic audit. Wawuotho e county ka county mwane ni to joma employed matiyo ne jopiny ma are paid by public funds gin oganda mane kata gin dot mane in terms of leadership of every county. Wayudo ni bang'e constitution try to set up the counties nitiere more ethnic related activities. Ibiro kata a county ma kata mana Nandi inyalo yudo ka ng'eny ji makanyo ok giayo oganda machielo moa oko. Kidhi Kericho, kidhi kata Kisumu, kidhi Homa Bay, kidhi kanyo wan gi the exact figures. Koro wawacho ni as NCIC waneno ni although one devolution, democratization has been increased in this country. What has it done to us? Has it liberated Kenyans from Kiwareka basic community? More ethnic activities are taking place due to the Mangeng must share public resources more Uganda chiel other than Guinea Mamoko. Although the constitution of Kenya more irony, more actually freedom of speech and so on. No actually Kenya is one whole country. Mawaduto nyako mide tuyo kaka jokenya. Iwacho man jokenya wacho Uganda ni kata Uganda cha. So one of them and counties mochaki in the ethnicity of those people. Let's say Kaka Meru, Kaka Embu, Kaka Nandi, Kaka kuri nying no ero waneno nyingego. Gini nyinge ma remind people of their tribe rather than the idea of a Kenyan nation. So in Wasekete thought, Kendo, we are discussing it and we are trying to see how to, agree a framework whereby certain changes might be made. Mondo Kenya, you look quite uniform. There's a place like Kisumu is not necessarily Uganda, or Siaya is not necessarily, or Homa Bay is not necessarily Uganda. Kisii, there is a Kisii tribe. Aya, Kidhi Embu, Kidhi Tarakanisi, ni tribe you come. Koro gigiduto kwa yudo minyalo change gigi mondo gichalo the rest of Kenya, then we will have achieved gimanyalo miyo Kenya nere ni en Kenya for everyone, because Kenya inyalo dhi dak kamoro amora according to the constitution. We own how to live there. Mok ngato thagi ni yaka machielo. Koro mano ero is one thing what we can do and very active, and we are working on it, and the government is with us and the counties are thinking with us on the same lines. Bendi paro neno kang manyalo timore machiegni nikech kuom thuolo malach yane kata mana wayud loch kowuok e lwet wagunda counties makamagi osebedo kata mana kaluongre kuom ranyisi king'iyo Kisii ji osebedo kong'e ni en Kisii kuom thuolo malach kata mana ka kod dalok ne nying moro nying bedango ing'e ni mago bende gin moko kuom okenge manyakalo. Ibiro many kwaseyiere nyaka many yo maber ne ji te ok bi chungo ng'ato.
to kwa yiere wabro yiere ni kaki wacho Kisino ere nying maber ma describe you as a tribe. Most nyagidhiyo, and it may not take a place immediately, but the thought must be there. Mondo wachni kata kiya Kisii kiki neri ni mahakar jo Kisii neri ni kanyo en a country ma en gi county miluongo ni Kisii. Koro kaluonge Kisii no ema miyo feel ni nyaka bida tribe ma Kisii doing everything there, then that's not right. Erokamano ahinya. Asemane moko kuom ote engineer kasto watiek twak makama. Ote nyakwaru Mgajwanga ni nyalo oronwa e mbui magwa. Bende mbui maro mar Facebook achanwa penji ni ere kaka wanyalo kedo kod weche makelo athua e kind oganda. Alex Omondi iwacho ni ji oluyo hera mana Yesu Kristo ruodho nowenwa. Her wadu kaka iherori ni wuon. Dak athua bedi kama hera nitiere. Ote machielo Fauzi Jara iwacho ni ng'ato ka ng'ato ong'i dhode. Kik ubedi gi suku mok nyal yalo mitieki kuom wadu. Wacho ni let everyone mind their own business. Ote machielo biro bedo kaso mar Lazarus Mijondo. Iwacho no yawre mokwongo onego wang'e ni ang'o makelo athua e kind oganda. Mar ariyo, nyaka oganda ong'e ni wan related gi remo nikech wan nyikwa ng'at achiel. Adek, iwacho ni jodolo mantiere e kindwa nyaka koro odok oland wach mar kwe mana giweyo. Inere neno kisenya nyaka jodolo kanyo. Ote machielo biro bedo kasomo kanyo kinyalo ketna machielo. Mijonde pod medo wacho ni muma mano mar Nyasaye to wacho ni waherre ng'ama ihero ok nyal timone marach. Nyasach kwe ritwa. Iwacho ni in jako kwanyo Republic. Erokamano ahinya kuom ote mare. Jano moro machielo no ote mare lai maro mar 2:600 kinyiso nyingi katika maneno wacho ni leaders mag Kenya. Iwacho ni pile gima gitimo kamano every year. Aya, iwacho ni higa ka higa giwacho kamano. Asomo gik mano mar Khalifa Paul Nyakwaro Pinde. Iwacho ni athua chakore gi josiasa. Kar mondo gin ema giland kwe, tido ni goons ema giketo mbele. Ang'eni NCIC mana kaka Okundi bed nosewacho ni gisebedo ka giromo gi josiasa mano mar riwo wigi kanyakla. Okundi e kind thuolo mar dakika 10 modongi bed walose gi moko kuom akwede ma bed wajabedo kwa yudo kata mana pogruok mar paro. Ahinya nye tong' magwa waseneno kata mana gwenge magwa makaluo kinyo kata mana gwenge kaka mag Sondu kata mana gwenge mamoko. Kaka wanyalo tieko akwede gi athua e kind oganda. Anyalo wacho ni amora ahinya gi closing remarks ma ogonda Jaramogi wacho kanyo wadudo te piny wan nyikwada kanye mana wae kendo pinje mamoko madongo ok luongre gi nying mar oganda gi oganda. To Kenya ka nikech kana wasungu biro mocolonize the place so keto tribes against tribes in order for them to survive here. Koro gi wan kaka joratenge kaka warito pinywa. Koro nyaka wae weche gi nikech thuru gi kucha ok inyal yudo kata ni England ni ma en jo-Saxon man jomanade. To gido giriwore maber. To wan to giwenwa lweny ni pod wagore go nyaka sani so many years after independence. Koro miyo waerre gima duong' waerre kaka Yesu noweyo piny. Waerre oganda noerre. Piny mnaka for a few days kata a few years Nyasaye omiye piny. Piny ni biro dong' ka nyaka chieng' to in to kisiki. So erruok duong' kabisa. Kendo what preach gini ne politicians. Possibly nikech politicians gikaw power mar reduce to them. To kosekaw power no kik okawe by dividing people kae to warulgi. But okawe yo moro ma ji oriwore gikonyore kanyakla kendo gidongo kanyakla. Koro mi wan gi that mission. Wadwa ni ji tete oriwre kodwa ma weche kaka neno closing remarks ma ji wacho ka ber kabisa ber chuny. Kendo an ayie kodgi era no nyaka wanyaye kindwa kendo kaka media masani Jaramogi wuoyo maber kendo puonjo jopiny yore mag health, yore manade, magi duto wapuonjo for the purpose of people to live together magi dongo maber onge wach. Kinde mag mipaka gi weche wuok ende. Kendo wang'iyo mpaka ka mpaka wan karwa ka e region wani chakre malo ka yo Trans Nzoia kocha
to waluwo this escarpment, miluongo ni Nandi escarpment, nyaka wadhi south, mwanyon Tanzania. Border clashes nitie. Wasekotimo kuonde mang'eny ahinya, wasekotimo kuonde mang'eny, wasekuoyo gi jo Nandi, to gi jo Kakamega, mwawinjore, mane wachako, ma ji osign 5 governors was signed magiwinjre. Koro sani nyo waseko kelo governor ma Kericho, kendo governor ma Kisumo, Professor Nyang'o, Dr. Eric Mutai, wagolo gi outside Kericho kata outside Kisumo, wabiro wayalo mana Kibu Bay ka a hotel miluongo ni Piccadilly hotel. Wabedo kanyo, the first time we were there almost 4 days. So the next time wabedo kanyo 2 days to sign, governors of sign. We more kill the MCS more areas particularly from the borders. Magi yeni, peace must now be in Soma. Neke Nuluo, Yogiyo keeps gaze, more borders on Okuma, and here Yonya Mira. Peace must be there. In what they create a peace park there, in what they create a peace monument, Majomo se safa neke peace maneo nikanyo neke mainly political requirements. Ema kiloweje. Waparo ni jo siasa we wago wigi, okwago wigi yu right, wago wigi yu makuimitiere. And we also expect ni wanbika Uganda, wawu maber kakina no ya openyo. Mondo wawinjre, mondo kik wabedi jogo manyalo nyawo gimiluongo ni hate speech, kaeto Uganda gore ka jem nono, gik moko kethore, gik manoselosi kethore, gik mokethore go gin gik moselosi, gik mapok olosi emineno ka ji wan thuolo mondo losi mondo bed maber. Erokamano injinia. Kwatieko wachni mogik debed ang'ang' hinya kwa ng'iyo thor wach ma higani. Thor wach ma higani en teko mar rowere ntiere godo mar kedo gi weche mapusore ma bende thuo oganda. Kase bende par ne oganda hate speech, gima hate speech bende en nikech aneno ka moko kuom ote ma bende donjo ka, aneno ka jomoko bende temo kete gi confuse kata mana giketo chochni kind hate speech, freedom of speech e kinde mamoko nikech thothne aneno ka tinde kata mana mbui kopogore kata mana gi rombe mag lamoro bende nyae mbui ma pacho ka. Ote mare mogik debed ang'o ne jopiny? Erokamano. An to agoyo erokamano ni wayudo thuolo mondo wawuoye day of hate speech kawuononi. Ok an kende magoye kata awache ne joluowa. Wawache koro kata ne jo Somali, wawache ne jo Central Province, wawache ne jo Turkana, wawache Coast. Sani kawuono jo wawuoyo everywhere. To kwe manungo bedi kibwa. Wajoluo waere. Wan gi joluo ni kido miwacho ni mawacho ni nitiere nyiego, nitiere chlet, nitiere achaya. Kik wadhi kode mbele ahinya. Gimarach, joma bedo vulnerable gin joma young, mapod dwaro opportunities, gidwaro training, gidwaro growth, mondo chiemo gibed joma dongo motelo piny. Kik kaw telo kwa misuse jogi against somebody else. Aparo ni mani gima dawach ne nyithindo matindo, kik we ji oti kodi, kik yie. Nikech kose ti kodi, to ng'ato dhi dwaro ne, to kose yudo to we kanyo. To ok obi bedo kodi nyaka chieng'. To chieng' no en obedi mana kilose. Onge gima biro timore ka ok ilose. Ka ok idhi misomo, idhi skul, usom, bedure kanisa, ulam Nyasaye, mondo watim gigo manyalo konyo waduto kaka oganda. Takene kinde ma bende piny ngima hingo odiochieng' maket kod modiochieng' ma kawuono. Kaka NCIC bende untiere gi rombe mar hingo odiochieng' ma kawuono ma bende samoro jopiny nyalo yuore. Sorry, ok winji maber. Apenjo ni kaka NCIC nikech odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' mano mar riwo wi oganda kanyakla kata mana kedo kod dhok mapusore. Akini nitiere rombe ma udhi bago odiochieng' ma kawuono? Wan gi rombe ma kawuono. Sani ng'eni wawuoye media kaka nawuoyo Ramogi kaka kawuono, to nitiere joma wuoyo
kuonde mamoko. Nitiere joma wuoye K47 sani, to nitiere joma wuoyo yo Garissa kocha, nitiere joma wuoyo ma jogewa mar romo, to kendo wadwaro ni kawuono wabed gi romo maber kat Nairobi mondo waket wa commemorate the day maber. Mak mana ni kawuono ni to nitiere gine weche mag bill mar finance. Koro nitiere joma nyalo maketo romo machielo Nairobi kawuono okinyi ni magi dhi luoro parliament ka gikwen ni bill ni ber. Koro ing'e ni gigo wadwa ni conflict kodgi. To basically kawuono wan gi rombe go kuonde moro moro manyalo. Kaka wan karo wuoyo pod sani kiwuoyo TV kiwuoyo gi everybody kata ne dalane. Kamano. Erokamano injinia kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kiny makawuono kaluwore kod thor wach mar kiny makawuono mano mar kedo kod dhok mapusore. Koko manya koronge jwanga mano kanyo ne injinia Philip Okundi, commissioner mano mar duol mar NCIC, duol mar Wowi Oganda Kanyakla, mabendo kiny makawuono natwa kode kotendre kod kedo gi dhok mapusore. Netudre kodwa achiel kachiel kentiere county mano ma Homa Bay. Injinia agoni erokamano ahinya kendo agonyi mano mar mondo midhi nyime gi tijegi mabende nitimo. Nikwaronge jwang dakika osekadho 30 tok saa 2 mano mar okinyi. Dine en hero mara mar mondo midhi nyime gi twak makamano kata kamano chenro mamoko nyaka dhi nyime. Sani akaw yo matin mabiro en chenro mano mar orako. Chenro mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi idhi bede kita kod nyawadwa Joyce Duor. Orichuru masani nyinga Sharon Ong'aw. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine manochako yamolo. Kisumo en kama ne ji biro dwere ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'.
machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untiere.